nyinga en Frederick Onyango wacho kanyo ni kwe mokwongo odhine baba ni mano jaduong' Robert Onyango, mama ni Ann Onyango, moko dhine owadu Brian Onyango kanyakla kod nyaminu Alice Onyango, duto kagine dala mar Hafumbre dala mar Ugenya kacha. Kwe makendo bedna kodgi kinde ka kinde. Obed kodi ka joma erokamano ahinya. Ikona kanyo ni line mara mogi donjo tek ndi. Ikona kanyo ni India winjo manyien ijagni 18. Kwe mar Jehova Nyasaye bedna kodi. Nyinga en David Onyango Oyugi wacho ni ane dala mar Nyakach ka Sondu. Kwe makende obedna kodi Jokabete kanyakla kod jowinjo te mag Ramogi Radio ni Yesu nyalo. Erokamano ahinya, karibu kendo karibu ahinya. Nimrod Adao kani Mombasa wacho kanyo ni mekeo dhine mama ni Florence Oso, Evangelist Benson Owili, mara dek en japuonj Meldin Anyango, mara ng'wen Agutu Boz, mara bich joka Pastor Malaki Oso, otegona kila hatua ni pigayo, mar Kurasini SDA Choir awinjo kinyi makawuono. Erokamano ahinya. Machielo ka wacho ni makajoma kwe makendo bena kodi nyinga en Deacon Pastor Michael Awiti Buda mar Holy Trinity Church in Africa, Shika Adabu Parish Mombasa. Ngono Nyasaye bed kodi kanyo kendo chop ne jokristo te makanisa mar HTCA. Erokamano Nyasaye kuom telonwa e convention maliera otni wasikuru mana kuom Yesu wuon chang. Ndiko mar Johana Abich matindo achiel nyaka 4 nyale kindi ka kinde. Erokamano ahinya. David Onoka Woodrinya wacho kanyo ni meke mokwongo odhine Owino Bonyeza, mar ariyo Aredo Japeng, adek Jalup Ruoth Ken Mekwa, Eli Olala Wood Maro, mogik jo Arika Motorcycle Youth Group te kamora bara magitiere dala mara wendo kanyo gikawe ng'uono mar kogweno kinyi makawuono. Erokamano nyam. David Onyango Oyugi mawuok dala mar Chula Imbo Kisumo wacho kanyo ni kwe obena kodi gi jokoyola duto te ni Yesu ajabu nyalo. Gen mana kuome, gen kuom Yesu kende. Makaji mang'uono benda kodi kanyo bende odhine Josiah Owiti, moko dhine kanyo Beryl Owiti kachiel kod Joko Owiti, duto te timo ni gimos kuom lit gi kuye magin go. Ng'uono benda kodi kanyo bende. Erokamano ahinya kuom ote marika dakika 47 tok saa 11 mar okinyi. Ng'uono bed kodi? Ng'uono bed kodi? Obed kodi machiegni? Puro kadhi gi jebich? Aha. Aha. Erokamano, imbo bed kodi. Ng'uono bed kodi? Musainya, ng'uono manyiso bed kodi? Ng'uono bed kodi? Obed kodi machiegni? Nino Daesta. Aha. Bed kono ilga picha. Aha. Pastor Dini so makani akare SDA. Aha. Ni Umarolembo. Aha. Pastor Joja Dara. Aha. Yapo mpeda chie kodi pundi samo. Erokamano. Ng'uono bed kodi? Ng'uono bed kodi? Obed kodi machiegni? Mary Ouru kani Olembo machiegni kadhi gi jabich? Obed na gi Pastor Jonathan Layugi. Aha. Sidara Jandili. Aha. Jojo mbidi moa kanyo no. Aha. Jeni mamude yo. Aha. Baka mari chondo Florence Makatolo Ismail Olangi people mbudi ngiri. Erokamano. Erokamano. Ng'uono bed kodi? Ng'uono wale bed kodi kanyo wakanyuma. Obed kodi machiegni? Anyanga mapuki urugo katuma na uda rojo uda. Uda rojo kadhi gi jabich? Ng'uono no chola Saromo. Obine mosiwe jelija award ne puonj mar high school. Obine daktari Paula Roa kani rodi kopany. Obine main pilot awiti jarodi. Obine Joja Dero kani kanyamua. Obine engineer Ajuang Biru. Erokamano ahinya. Awacho jabich wuodogo katuma. Mara mogi ng'uono bed kodi? Pole ka gin jabich dakika 49 tok saa 11. Ng'uono bed kodi? Ng'uono bed kodi? Ng'uono mar Nyasaye bed kodi makajoma. Obed kodi jatenda? Ma omondi kelo Wuod Kasgunga Rembe. Erokamano Wuod Kasgunga. Jabich machiegni? Ng'uono mar Nyasaye odhi ne Jerry Naman ane gweng' mar Rembe. Aha.
Odene uor na man kani gweng mar Orembe. Ya odajuri Nyasembo. David onoka kari nya ngono mar Nyasaye bed kode. Erokamano. Mugi bed kodi kanye de makajo. Ibo bed kod jatenda. Erokamano. Erokamano enya. Kila hatua nipigayo katika imani, msaada wangu ni katika Kristo. Kila hatua Yesu yuko mbele, Bwana mchunga sitapungukiwa kitu. Kando kando ya majani mabichi, unilaza mchungaji mwema. Gongo lake na fimbo vyanifariji, nijapopita bonde la mauti sijajuta tangu nilipomjua Yesu. Nimo ndani yake, yeye ndani yangu. Yesu ni vyote katika maisha yangu. Gongo lake na fimbo vyanifariji, nijapopita bonde la mauti sijajuta tangu nilipomjua Yesu. Nimo ndani yake, yeye ndani yangu. Yesu ni vyote katika maisha yangu. Pumzi bure, afya bure ninapata kwake, nitake nini zaidi toka kwake. Watesi wote sasa wako kimya, niko pale pale safari na Bwana, katika shida na raha yunami, ninajua aliponitoa. Gongo lake na fimbo vyanifariji, nijapopita bonde la mauti sijajuta tangu nilipomjua Yesu. Nimo ndani yake, yeye ndani yangu. Yesu ni vyote katika maisha yangu. Gongo lake na fimbo vyanifariji, nijapopita bonde la mauti sijajuta tangu nilipomjua Yesu. Nimo ndani yake, yeye ndani yangu. Yesu ni vyote katika maisha yangu. Gongo lake na fimbo vyanifariji, nijapopita bonde la mauti sijajuta tangu nilipomjua Yesu. Nimo ndani yake, yeye ndani yangu. Yesu ni vyote katika maisha yangu. Gongo lake na fimbo vyanifariji, nijapopita bonde la mauti sijajuta tangu nilipomjua Yesu. Nimo ndani yake, yeye ndani yangu. Yesu ni vyote katika maisha yangu. Gongo lake na fimbo vyanifariji, nijapopita bonde la mauti sijajuta tangu nilipomjua Yesu. Nimo ndani yake, yeye ndani yangu. Yesu ni vyote katika maisha yangu. Jehova taya monda dia donye ngima. Taya Nyasaye, jaera taya monda dia donye dala. Jawinjo kumara marama intiere, wamiyo Nyasaye duong nikech oyao nwa piny nono. An jatich Nyasaye, Apostle Peter Odera, matiyo tich Nyasaye kanisa mar Mercy Seat of God Fellowship Gomongo, bwo Bishop Nyapindi. Wasomo kitabu mara Isaya 40:31. Mawacho ni yani, to jomoketo genogi kuom Jehova Nyasaye tekregi noduogi. Gibiro huyo mana kaongo mafuyo gi buombe. Gibiro ringo tok gibibedo mool. Bende gibiro wuotho to tekregi ok norum. Kinyi makawuono adwa mondo miwa jiwore ewi kuku mar wach ni ketakita geno kata obedo ni nitiere gigo mikadhe matek. Saye wacho ni yani, jogo moketo geno kuome gibiro ringo tok gibibedo mool. Emomiyo kinyi makawuono adwa mondo mi ajiwi nyathi Nyasaye ni mondo mi ket geno ni kuom Nyasaye. Nitie seche moko mang'ano kaka dhano inyalo temo ringo gi tekoni, inyalo temo manyo gi ng'eyo mari, lakini chopo kuma ok inyal yude gino midwaro. Emomiyo kinyi makawuono momangisowa e kitabu mara Isaya ni mondo mi jogo moketo geno kuom Nyasaye gin jogo ma Nyasaye biro miyo teko gi medo bede. Kata ka gibiro bedo ni giringo tok gibi ol,
Okinyi ma kawuono adwa mondo mi ajiwi ni kaw geno ni ket kuom Nyasaye. Onge gino matek kuom Nyasaye. Onge gino ma ok inyal yudo kiketo geno ni kuom Nyasaye. Manyiso wa e kitabu mar Isaya 43 ni yani kato bedo ni kadho kuom mach maliel matek majno ok biwangi, kato bedo ni kadho kuom aoche maringo matek aora nok biteri, nikech Nyasaye ni kodi. Nyasaye ong'eyi kachiel gi nyingi. En ng'atno manochweyi. Onge gino mikadho kuome moko ng'eyo. Onge tem moro amora manyalo bedo ni kadho ma Nyasaye ok ong'eyo. Emomiyo wacho ni yani kapo ni waketo geno wa kuome, okinyi ma kawuono onge gino madhi tamo wayudo. Onge gino madhi tamo watimo, nikech muma wacho ni gigo duto ma wadwaro ka e piny ma wantiere ni Nyasaye nosemiyowa. Emomiyo nowacho ni yani gigo duto manie piny ka mago gike, kachiel gi jogo duto modak e piny ka mago joge duto. Nyathi Nyasaye ket geno kuom Nyasaye. Nyathi Nyasaye ket wang'i kuom Nyasaye. Kik mondo mi ng'i gigo mokinyal timo gi tekoni, nikech gi tekoni okinyal, lakini teko Nyasaye manie polo malo, Jehova manosingo nokobi weyowa kendo wi ok bi wil kodwa. Jehova ne mawacho ni yani ka waketo geno kuome obro medo tekowa, wabro fuyo malo kaongo mafuyo gi buombene, wabro yudo gigo duto mwadwaro. Okinyi ma kawuono kichung, samiwo kidhie kibarua mari, samiwo kidhie handi, adwaro mondo mi kaw geno ni iket kuom Nyasaye. Kuom Nyasaye kende ema gigo maber yudore. Kuom Nyasaye kende ema kwe yudore. Kuom Nyasaye kende ema changi yudore. Kuom Nyasaye kende ema mor yudore. Kaw geno ni duto mondo iket kuom Nyasaye, nikech ene monyalo, nikech ene motimo maber, nikech ene mochango joge, nikech ene mochiwo gigo duto mwadwaro. Jehova wacho ni yani jogo duto mogeno kuome jogo ok biol. Emomiyo nyathi Nyasaye okinyi ma kawuono adwa mondo mi ajiwi ni kaw geno ni ket kuom Nyasaye. Kik mondo mi ng'i bathi, kik mondo mi ng'i jabathi, kik mondo mi ng'i gigo machandi. Kaw geno ni duto mondo mi ket kuom Nyasaye. Nyasaye e Nyasaye manyalo. Adwa mondo mi alam kodi Nyasaye okinyi ma kawuono. Jehova manyalo gik moko duto, jachwech polo kod piny. Okinyi ma kawuono wabiro kuomi Jehova. Imiyo wa piny nono Nyasach wa, Nyasach kwe. Wakwayi Jehova manyalo gik moko duto mondo miwa chuny Jehova mar geno kuomi. Gigo madongo matimore kuomwa Jehova, wageno ni kwa geno kuomi Jehova manyalo gik moko duto. Gigi duto mondo wadwa yude. Akwayo Jehova manyalo gik moko duto, nyithindi duto mochiew okinyi ma kawuono, migi teko ni Jehova, migi ng'wono ni Nyasachwa, migi mijing'o mar del, migi mijing'o Nyasach kwe. Ka giwuok okinyi ma kawuono gidhi ohandegi, ka giwuok gidhi e tijegi Jehova, ima mondo mi umgi kachiel gi buombi Nyasachwa, nikech inyalo gik moko duto. Ogoni erokamano, wating'o nyingi malo, wapaki nikech ine minyalo. E nying Yesu Kristos ma jawarwa walabi kendo kwayie. Amina. Mindalo duto mag ngima na Baba. Ndalo moko nageno erokamano jatich Nyasaye kuom injili ma kawuono. Aneno kanyo ka chokruok e lach oting'o jakom handshake PC kani Mombasa, Pastor Charles Odinde Wodgwasi Nyatambe, Pastor Esbon Odienya, Chief Mano ma West Imbo, Chief Olang ma West Imbo, Kevodo Mbei, Josiah Onditi Maranatha Church, erokamano ahinya. Pauline Oginga, Engineer Orao, Yenna Watch ma 98.6. John Waria Wood Nyakache Majokwiri Wood Leo Kaugagi, Samo Demba, Ochideria Momar Game, Evans Asi Wood Karachuonyo, Collins Otieno Mawuk Churaringi Tiero Kamana Inya,
Dr. Milsen Marmweru Panda Ubena kodi kanyon bende Luko chele wod Nyakach Georgia Kokuro Uda wendo ero kama na inya Yesu intop niwea Peter Jaukoma Uda Chidi niwea Abiru geninda Jojo Bonyo ero kama na inya Eni manageno Yesu Ekunia uma utieno kan Nairobi ka ero kama na inya Eno Sogutu Opash Marmakumba geninda loru Eni manakum Yesu kende Anageno kumi Anageno Ching Moses Wuda Lego Nyadhi Anageno kumi Shemo Ginga Opija Fundi Anageno kumi Anageno kumi Anageno kumi Cliffo Gutu Margi Komba Kod Mama Rose Mar Nyagondo Sa en apargareo marukinyi masane Inikeni mimoro chunya baba Radio Ramogi Weche maka kod kacha Joluo duto e piny Luo duto. Radio Ramogi, #1 station for the Luo nation. Governor Johnson Sakaja korido fungruok bang MCS wita oko paro mar thiche oko Airpeace. Thoth sikunde ni kama tek tayo chenro mag somo ni mar nyaka sani podo ka giyudo omenda masiro som jopuonjre kowuok kuom sirikal mamalo. Kod moko kuom jopuonjre mawuok e skund sekondar ma Rayuera e subcounty no Mawendo koro nyalo buonjo bang yudo sir mar omenda matayo sombgi kowuok kuom riwruok moro mar sirikal. Weche manyien gi Collins Okaka. Oyaore nyukuru magajwang kamora mora mintiere arwakini machiegni. Governor mar county ma Nairobi Johnson Sakaja koro yudo fungruok bang MCS nyo wito oko paro mar thiche oko Airpeace. Fungruok makamano nyo biro tok bura mabende nyo chwe kom kod ogai mar ODM Raila Amolo Odinga manyo kelo kanyakla MCS mag ODM Jubilee kod mago mag Wiper kaka machielo jatend piny Kenya William Ruto bende nyoromo kod MCS mag duond buche mar UDA e kar jot mare ma bure Nairobi ka. Walter Nyambaga miyo waler mathoth. Anakakandiga funguri ne jawuoth MCS ma Nairobi ofung dwachgi mar thicho oko Governor Johnson Sakaja e bura mane okelo kanyakla jokanyo mag duond bura mar ODM Jubilee to kod Wiper Party. E bura mane ochwe kom kod ogai mar ODM Raila Odinga MCS ogike winjruok mar wito oko thicho Johnson Sakaja e Airpeace. Kwa kauli moja tumekubaliana kwamba impeachment iahirishwe na itolewe, na sasa tumekubaliana governor aendelee na kazi na vile vile ajumuike na akapewa pia marekebisho ambayo anafaa kufanya. Toginango madebede ni malingling mane oreso Johnson Sakaja elwet MCS. Yor fambo marwa twak paro gai mar ODM Raila Odinga kod MCS onego liet mane medo idho kendo chiwo thuolo ne MCS mondo ng'og oko mane nie chunygi kendo bang MCS wacho makorka korgi. Governor Sakaja olero gik ma osekelo liet monywando weche mag bursaries. Sakaja opedho kako osepogo omenda mag bursaries kotelo ni iko omenda mar 2022 2023 ne okayo ne wards duto maromo shillings milion 715 1811 gi 692 te iko omenda 2023 2024 ne okayo omenda maromo milion 925 1683 948 ke iko omenda mar 2024 2025 to sekeyo maromo milion 889 13 648. MCS wamelia mambo ya ward zao, vile development inafaa kuwa kwa ward, mambo ya bursaries. Kiongozi wetu bwana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa kuweza kukutanisha ma MCS wote wa Azimio, na wote wameongea kwa kauli moja na wamekubaliana. Hakuna mtu ameweza kulazimishwa kutoa hiyo uamuzi, ama kuna wale wamelazimishwa kuambiwa si ilio. Wamepewa nafasi ya kuzungumza, nafasi ya kutoa malalamiko yao, na pia governor ametoa malalamiko yake na vile vile akaomba msamaha kwa wale ma MCS wote, na tumekubaliana kwa muda wa mwezi moja yale marekebisho yao yamefanywa na tuone mji wa Nairobi ikiendelea. Sakaja
ojiw mondo los aput moro mabiro tudre kod wards kendo rango kama chenro mag dongruok okwame mondo dhi nyime. Pia gavana mwenyewe ameona makosa yake na amekubali, na wale MMC pia wameona makosa yao wamekubali. Kwa hivyo watatimu pamoja na speaker pia wa bunge lao la assembly. MCA makilelesha Robert Alai mosebedo kaka wi otele wach thicho oko Sakaja onenore ka gima obedo wendo minyalo mikwe jembe e kinde mane romo dhi nyime. Bang' tieko rekod jo ODM kod Langi, ne en thuolo mabende mar jatend piny William Ruto ochwe kom kod MCS mago mag UDA e kara jot mar jatend piny kendo kweyo lietno oyangore ni winjruok obede kendo chiwo thuolo ne Gavana Johnson Sakaja mondo dhi nyime kod tich bang' lalruok e bura mane ochwe kom kod jatend piny William Ruto. Walter Nyambaga, Nairobi. E weche mamoko mag somo eni jopuonjre moko makwan giro mapara mawuok e skund sekondar mar Ywera mane sub-county ma Wendo, county ma Migori koro yudo fuong'ruok kendo nyalo buonjo ni mara gi yudo sir mar omenda mondo mi gidhi nyime kod sombgi kowuok e riwruok moro mar piny owacho mong'ere kaka Nyumba Moja Foundation. Japuonj maduong' Jackson Owino ma bende tayo jopuonjrego wacho ni jopuonjrego osebedo kod pek mar school fees ka ni mar giwuok e familia mayuto gi ni piny ka okoni ma en omenda ma bende biro jolo sombgi mondo mi gichop lek magin godo mar somo. Ng'eny jonyuol ma wan-go ok yud yot e chulo fee. Wakwayo kony manyalo konyo jonyuol mok nyal chulo fee ka ginyalo konyowa to nyalo bedo maber mondo wapuonjnegi nyithindo ka ok wariembogi. Kuom mano ago erokamano ahinya ne Paul Onyango Foundation nikech giparowa ma gineno ni gichul ne nyithiwa moko fee. John Otieno ma bende en janyuol skuno ma Ywera Secondary wacho ni wach somo en achiel kuom gigo ma bende sane jonyuol kale mapek kaluwore kod midhiero ma sani nitiere e yudo school fees ma tero nyithindgi e skul. Ng'eny jonyuol ma wan-go ok yud yot e chulo fee. Wakwayo kony manyalo konyo jonyuol mok nyal chulo fee ka ginyalo konyowa to nyalo bedo maber mondo wapuonjnegi nyithindo ka ok wariembogi. Kuom mano ago erokamano ahinya ne Paul Onyango Foundation nikech giparowa ma gineno ni gichul ne nyithiwa moko fee. E weche mamoko bende otenore kod mago mag somo en ni nyaka sani thoth sikunde e pacho kaendi mag sekondar kod mago mag primar ni kama tek tayo chenro mag somo ni mar nyaka sani pod ok giyudo omenda masiro somb jopuonjre kowuok kuom sirkal mamalo. Ma en pek ma bende koro odong' kuom jopuonj madongo mag sikundego ni mar bende chik otweyo lwetgi ma ok ginyal oro pacho jopuonjre ne fees. Reporter marwa Sinfros Okinda miyo waler mathoth e yo maket kod mam. Ma en juma mar ariyo nyaka ne skunde ye pinde tam mar adek. Nyaka sani sirikal maduong' pok ooro omenda mag siro somo ne skunde ma pacho ka gima koro keto tend skunde kama tek. Most of the schools have got problems all the way from primary to senior schools. Many principals actually are calling this office because they are living in fear. They cannot address the matter openly. They are asking, how do you expect schools to run with the zero capitation and no fees? E kaunti ma Machakos skunde mayo 400 wachore ni chenro magi koro chung kalore ni agulu magi otuo kata bedo ni tam mar adek chuok to ni kod chenro mathoth. We are supposed to inaugurate boards of management in our schools. In fact, both primary schools and secondary schools. This is supposed to happen for Thursday and Friday. But so many principals who are members of CUPET have been calling me, telling me it will be very difficult. We have examination and the learners are preparing to sit for the exams, especially science learners. These science learners require equipment, apparatus, but the schools have not been given money. Tendo rok ma jopuonj koro dwaro mondo sirikal oru chenro mar oro omenda ne skunde kalore ni wego rako mako jopuonj mafwanda. These suppliers are not being paid and they are on the necks of the principals. Some of the principals, in fact, they better resign for these positions rather than being harassed by the suppliers. Tend skunde lero ni lwetgi bende otwe kod chik matamo giriembo jopuonjre dok pacho ne fees. Achiedh nade mamoko mokwako skunde ni gope mathoth osechokore kalore ni sirikal inyo oro omenda makidam
gimamiyo gope biwore kod yiene jopuonjre ka oboki mag somo tok tieko skul kata ka gin gi gope. Every year, arrears are there. The government is not paying full. They are just talking about 50%, 30%, 20%, but they are not fulfilling that order. They are just paying some peanuts out of it. So we are asking the government to make sure, even before sending the competition for this term, let them also clear the areas that have been there. Once the parents hear that kind of directive, they don't pay a single penny. They just go to schools and demand the certificates of their children to be released without a single penny. It's a serious challenge to our schools. Jatend migawo mar omenda John Mbadi nosingo ni omenda mag somo nonego chopie skul juma mokwongo mar yepo gima nyaka kawuono pok ochopo kare. Ne nyakalondo mar Ramogi, nyinga Simfros Okinda. Weche gi medo chopo ni kamaro mara mintie nyakoro maga jwang mna kokale nyakalondo mare miero mara mogi wadhi nyime bang' nyiriri machuok. Imedo winjo weche manyien gi Collins Okaka. Nyakoro maga jwang higa achiel bang' jatend piny Kenya William Ruto timo winjruok mar tiyo kanyakla gi ogai mar ODM Raila Amolo Odinga e bwo telo midendo ni broad based government. Moko kuom jopiny ywak ni pok gineno ber telo makamano. Lik margi mar yudo fungruok e nengo mwandu mopogore opogore, thieth kaachiel kod somo gikoni pok ochopo e wang'e. Kata bang' yudo singo makamano kuwuok kuom sirikal. Joja oko miyowa ler mathoth kuwuok kadho wadhna Mchumbi, kaunti ma Mombasa. Anyaka broad based government donji, nitie ber to nitie gi rach. To rach ng'eny. Mumio rach ng'eny, extrajudicial killings, abductions, wabedo kanyo, to gik moko timore maricho to kwa condemn. Mano Samuel Okoth ma en achiel kuom jodak ma Mombasa kachiwo pache e wi tend broad based government mokoni nyaka sani pok oneno ber mare. An go broad based government kik gi wuondre, mane girwa, mane gir jo ODM. Mana sayo timo no madonje iye kacha. Koro maisha bora manwalando cha chungwa moja maisha bora. Koro wane chungwa moja maisha bora no. Raila makuru nego pange Kenya. Ene wuon piny, opange no piny kaka koro dwaro. Ruto no se fail, no se mesa. Okoni jopur pod ywak ka sekta mar thieth bende okoni medo mana bedo kod ng'ekruok. Sani sukari 100 and something. To wan gisoni suga. Ang'o medak chuni farmers ni yawa broad based government. A farmer ipuro nyangi, ipime puodho, kichuni go gikanchi. Ma broad based government. Jopiny nego winjo maber. Jopiny nego winjo nono. Broad based no promise gigo te. Health, no promise. Tuwa ni koro wane loch. Ang'o mondo watini gigi. En ywak ma bende nochwal gi Kennedy Odhiambo makoni mibadhi pod otimo newa e pacho ka kata bang' jatend piny Kenya singo mar kedo gi jomibadhi. Gima waneno maduong' en na corruption. Corruption migawo mar health. Ineno kaka SHA pesa ikwalo, TB education pesa ikwalo, ghost schools ng'eny sana mikwalo go pesa serikal. Health sector SHA okwal pesa mang'eny, government chulo ghost hospitals mok exist. Mano nyiso ni wan jo Kenya economy marwa dok piny nikech ka koro pesa go bi ne individual, ere kaka economy marwa nyalo dhi mbele. Kata kamano, Rafael Ondiek to koni kwe sani nitiere kata obedo ni ngima to pod oridore. To gima nyalo wacho ma duong' kabisa ni wan gi kwe, to kwe ma wantiere godo jakome mokelo. Gima aneno marach koro sani ni japiny pod hinyore. Japiny pok owinjo mayot nikech somo pod tek, yath pod tek, ngima pod tek, kata odoko ni migosi Mbadi ochung'e migawo mar pesa, to pesa ni pok waneno kochopo e ground kaka wadwaro. Kako machielo to gikoni kaber to sirkand broad based government ne onego nywand paro e singo mane ochiw gi riwruog Azimio la Umoja kaachiel kod mano mar Kenya Kwanza. Jakom no ochiko Kenya 6,000 no Kenya pok onene Kenya Kwanza. Jakom no ne ochiko Baba Care no William Ruto duogo loke gi SHA Care no onge. Kora wakwayo kata kora akwayo ni sirikal mar Kenya Kwanza obed kando kidogo mondo mi jakom thuolo. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, an George Aoko. Ekoro mga joang kakora tieko weche manyien mana kelo ni magi thund weche go kaketo gi eyo machuok. Gavana Johnson Sakaja koro yudo fungruok bang' MCS wito oko paro mane gin godo mar thiche oko e apis.
ka komachielo thoth sikunde ni kama teke tayo chenro mag somo ni mar nyaka sani podo ka giyudo omenda masiro som jopuonjre kuwuok kuom sirikal mamalo. Kod moko kuom jopuonjre ma somo e skund sekondar mar Aywer mane sub-county ma Awendo koro yudo fungruok kendo nyalo buonjo bang' yudo sir mar school fees kuwuok kuom riwruok moro mong'ere kaka Nyumba Moja Foundation. Sa achiel wang'e watudre kendo ne weche manyien e yono ma adimba ka achiel kod weche tuke. Mombasa go kiti matek manade ni yao. Gidwa ni President mar Kenya nga? Peja. Koso peja nano giwachne. Peja nano giwachne. Age kuma pejo di. President en Dr. William Ruto. To manifesto mar coalition mane mabedo implemented sani. Mar Kenya Kwanza, bottom up. Better. Bottom up economic transformation agenda. Okmaza Azimio la Umoja. Ngama nigi gik mwaluongo ne instruments of power. His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Jorieko ma osomo weche mag tayo piny. Kadiponi winjruok koro bedo kaka winjruok makoro sani nitiere mar broad based ni jomoko luongo ni bread based. Jomoko ni luongo ni blood based. Lure kaka nene. To coalitions mane samoro ne tayo campaigns maggi. Bintie ka ginyalo riwo manifesto margi mondo bed gimoro achiel. Ang'eni ma penjo mano penjo Waziri Mbadi no penjo Pio Wandayi ni to nyiringo ereru makocha to idwa implement better ni nade to achini oyo nigi gichalre ntie mana pogruok matin ai to koro ing'eni ng'ama no okuongo chope tol ema keto mare e tim. To be jo Kenya goga kura ne manifesto koso ne weche mag olo chidi mtialala sani kata kipenjo Asla ja Kenya ni manifesto mar UDA notinga ngoga mopogore kod gik mane giwinjo kawuok e dho jotelo gi. Onge gima ging'eyo. En ka mana wadhi nyalore genowa ya pingo do kini Tialala one term two term sani mari yudi Hasora ni maombi si uchawi mage manyongo jo Kenya Matini dwaro ntiere mondo gana jo Kenya obed kod puonjruok mar doyo matut manifesto. Be wan gi thuolo mar ni jo malaro ko mar president ka ko bire campaign to nyalo penjo gito in mi wacho ni ibe dwoko osuru chien. Rieko mane ma in go pimnu anena. Ing'eni kata samo oloso kaendi. Ka ipenjo kata serikal masani, jodito man serikal masani. Ni manifesto maru. Gik mane ukete achiel ariyo adek adi ma usekete tim kechi intiere gamoro magiero gani in the first 100 days kanyo kipeyo the first 100 days ka adi beni timogi jatugo namba 12 sigani jatugo namba 12 ing'eni jo siasa ose timo nondo mofwenyo gima yot ne japiny winjo magi nyalo yombogo nito mano kipenjo we wakuongo wadonji komonde wanane nikech sani okwanyal kao ODM to be responsible of the mess of the current administration. Jo ODM bro ng'isi nito no yerowa wane mwaloso serikal wan wachiwo mana jomoko masanja 3-4 moko ka dojo kata ka jawinjo wacho ni tiere 6,000 moro mane osingi koro na mano singe bas Raila ene president oyo ngamba bro minyi 6,000 Ruto bo peja an serikanda kaindi ano minyo kumana wacho 6,000 onge ana isi mana internet bundles akuna kununua bundles mtungi margas mar 500 manda singo madodo gori no kawacho ni gas gi mitungi na mitungi no kende maonge gimoro iye mtungi no sani kidhi ibo migo
Magi gik monego pinyo penji. Kikwa mira ila ting mapek. Wodo dinga be osadhach kod Kenya ne. Ma ok mare. Ma samoonge. Kada jok mok gone ga kura bende pod ywak to baba ni kanye. Baba ni kanye. Donginjo ka got Kenya ka ne tengore ndalo mane weche koro moko. Ito jakom kiwuoe. Idwa lenga ahinya. Be isepenjori. E siasa mar Kenya wakawa kuom ranyisi ni migosi Raila Odinga de onge dikoro chalo nade? Aparo ni nitiere gik moko ma betinde ji da ng'iya nya tekni pinyoru chalo piny ni udak e piny maonge thum. Winyo mana winy kende. Sauti mag winy kende kuchiwo kinyi. Aparo ni jakombe ne osetemo ndi to mana weche ma Nairobi gi ma wabro bedo gi MCA ma Kileleshwa Robert Alai Wuod Nyando biro konyo ng'eyo ni to ang'o mano timore manyogi kaso kor Arthur Sakaja ne ndi manya gise kage rabun maliete dhoge no siem gi jof gi State House mago jo UDA manyo di State House gi jo manyo di jof koso no bedo nade Alai nyo toku bura nyo wacho ni bang rumo kod party leader lalruok no ko siemo ni biuruka no ko bedo summon bang lalruok no gwela wacho ni bang lalruok ne gi neno ni gi ket winjruok mondo moko kuom dwachgi mano miyo ne gi sundo Sakaja governor ma Nairobi mondo mi uwogo ka peace kokale paro mana gin godo koro giket tenge matin ndalo pira uchiel ka koro girito ebro chopo dwachgi mane ntiere to nyolawe wanawa machoko wan onge gima tek ka siasa jowa. Siasa tek. Okoyot. Kaka nyogi kaso kor Arthur Sakaja ne. Nindo kor nyakidhi dal ne wang'ne okicham. Ma ok en mokwongo. Higa mokalo ne odhiro wach mar thiche oko. Dwe mar 11 ka. To ma koro ne gimako motegno. Ne gimake ma koro ne koro gidhi ma signatures no se kawo kuom 24 seche 24 ji MCS maromo 80 giwiye no seketo kokgi. Koro to MCS makalo ko boge governors wage bende ni ubdo impeach ge. Wane ne chimoro ni wase collect. Jiluoro wera. Jiluorago. We wach sapodo kinyi. Wechiwe wadoko jodala. Yogi jang'isi ni manasia kene manyocha weche mokudhore ni to dhi molal kama tiang' mok nyambura lot. Koro wach ni ok ng'alonge ng'anyalo wuok gi impeachment motion moro. Wadongi gi nito dhi yiero IBC wan go tine. IBC wan godo. Wadongi dweche matin ne 24. To campaign ka beng'en dwaro dola nikech mbele ka 2027 entuk pesa. Ok 2027 ok ni mbele ka. Odhi ga nyime. Tugore. Ano ka gwenge boko jomoko songo ni kionge milion maromo kama we chandori. Werigo. Lekno yawa. Kini gi lek moro to obed mana maro tanda mar ng'ango. Na ayeni moro no tiare wadgi ni osara mar komidwaro ni en pesa di. Anyalo chuli mar igni 5 machaka med gi allowances go te. Koro beda. Koro beda. Yer midwaro. Ipiem koda koso. Atikra kodi chuth ber. Jimoko be wacho di malo kacha wan mwang'ere gi weg chama. Apani ma wang'ni ka ji podo keto pachgi ni wang'ere kod weg chama. To jopiny nyaka koro ng'ich mariek. Ka ng'ato biro ni e ground ni wane mwang'eyo chama wadhi konyo baba go lweny malo. Lweny ni baba osegoye ndi. Osegoye. Mari sasi ng'ere sasi nyene ga achiel go ka. Makoro kong'iyo koni to ng'iyo koni to jolweny onge. Koro doga magi sasa di.
Riti. Ndesa chia. Hey, en ga lweny mane? Gibiro pimo no wang'ni. Oh. Wang'ni nyakoro gipimo no ni to en ga lweny mane. Okay. Koro 2027 onge gima ibiro wach ni wan gi lweny mbele ka. Okane. Okoyot. Tiji mabiro goli oko. Atiji. To ng'ama pok odonjo to biro siemo ang'o? Nosetimo ne jopiny ang'o? Ya ng'ama pok odonjo koro biro keto singo. Okara singo. Nyiswa ne ng'at mantiere ni ang'o modhi timo mopogore kode. Okay. Nikech kaluka rapima oganda jokura osebedo katiyogo. Nito in makori dwaro komne. En ang'o mane isetimo ne jopiny. To samoro nyalo duoko ni ne ok anyal timo gimoro amora ne un nikech ne pok umiya thuolo e yor gona kura e komne. Koro abiro ka mar dware. Koro nego ng'ato wach ni ng'ama ni e komni embe osetimo monyalo timo tadhi timo maber molo kaka osetimo kolure koda ABCD. Mana gimitimo wacho. To jopiny bende bede mariek. Vio je ndang bed gi malit ni bangi gini abich ka igni abich miriambo kod singo gin mana maka. Japiny nyaka koro ng'eye ni ma ochele to ma yugni mag ochele. Ma chung to ma bel. Osedine koro wanyalo ng'e ni ma to koro bel. Ma to chung. Igni abich iwuondi ni barabara. Iwuondi ni pi. Iwuondi ni school, wadhi gero school. Tidhi yiero ng'ato oduogo igni abich kata gima osetimo ok onyal siemo. Gigmoro masani ma kaka ne wacho cha ni ng'ato jachung' wacho ni ami atiekra kodi sani kose warito wadwa romo e papcha. Chuth ber gi receipt. Gimoro ma mit bilie moro ma itieko kodi mar 200 1,000 500 ni. Mano standing allowance bwana. We kata kon standing. Ing'eni gino kosedonjo kuomi. Kisechame. Kichope debe kacha. Parman ng'ane jato nyocha nogola kuma de aketne. To samiko kura chabe utingo bunde ng'ei ni na bro chiel gi risasi ko gona kura. Gimisabili wuora. Gimisabili. Koro pesa cha chieni. Ontie ka koluwelo wan ng'ane jato nyocha gola kuma tek yawa. Wodo kena geno nitie. Geno ni mbele. Tik. Bana bang' dweche machuok kende. Weje cham pesa ng'eni nitie kinde ka kinde Ecclesiastes wacho ni nitie kinde mar gimoro amora. To pesa ni biro chame nyaka karang'o? Owacho uru adiero pesa ni biro chame. Chama to itigo mugo ni mamalo kara char mamalo miluongo no bwongo ni. Ego kura ne kama ber. Bana bing'e teko mar pesa. Ng'amo mi gima ok kwaye. En ogole kanye mupoge no, ojawe kanye. Watim nang'o? Jopiny paro ni watim nang'o? Kokelnu ni kaka neno kaka kuonde moko kuonde mitime by elections aneno ka ji ochako riedo. Alofo kolos ne ji ariyo. Karachiel. Kisede ni ji adi maki kawa alfachiel ni diga dhia. Pinjiro no biro chamo nyaka karang'o. Otek. Nyaka isuduogi. Odu karang'o? Atarudi tena. Okay. Obedo mana gi geno. Mano kare orit malaika ema obi otelnwa. Malaika to mana malo kocha. Gin mana malo. Kato bigi nying motis maber ne an Gabriel ng'ane. Onge. Aparo ni lokruok to nyaka koro jopiny lokruok teko mar kelo lokruok mineno wawuoyi ni to nie lwet japiny. Nikech sani neno kaka weche mag somo gi. Japuonj maduong' onyisi ni ok nyal riembo nyathi odog dala. Sirikal poko oro pesa ma siro sob japuonj ni. Nitiere jok matero chiemo, jok matero gige somo ma pod bandho japuonj maduong' mar skul. Japuonj moko madongo mag skunde poro pondo. Giwacho kata ni koro gidwak giparo kata mar gwetao.
gin kama tek ahinya. Ok ang'eyo ni chandruok nitie kanye sekta mar somo. Nya neno ka Citizen TV nyo nitie kod twak ma bedo nyoro godhiambo Narok. Kama waziri jo PSS mantie state departments mag Ministry mar Education go nyo nitie te. Matemo lego wach ni to wanyalo konyo na de sekta mar somo ne. To wach mar capitation no bedo nduoko. Koro kwa ng'eyo ni ng'ikruok ne kanye. Waziri jiwo mokalo chien nowacho ni as by Friday last week nonego beni pesa osekone skunde mekwa. Any National Treasury agulu maduong' dero maduong' mar pesa ni mapok ogole koso ang'o matimore. Otamodhoge riek wacho. Otamodhoge riek. To koyot. Olama na Nyasaye ni geno ma wayalo ni umene bena bedo nikech Yesu ema miwa geno. Koso ni wach moro. Onge gi wach. To nyambaga koni Sakaja ufuongore ka ndiga ma muyorumo ne. Kara ndiga bende samoro ufuongore ne jawuoth. To sigido kara ka pom ni yonge go. Ibro taye koso kitaye. Omiya paro chieng' moro ka wuok atwenyo gode moko gemo moche kanyo kadhira ngwe. Wuora koro got ka. Koro ka kudho mara laktar chuo ndiga. Mufuongre. Koro kaka dagi konyi bedo maonge. Igomni ting' ndiga ng'ei. Mano phonics. Koso hero. Raja. Kari inin maber? Inin maber? Inin gi ndiga chon. Ndiga nen mar gweng'. Maka idwa dhi go wuoth kamoro. Bidhi kwaye. Nyaka idhi kwaye. An paro gweng'wa ne ng'ato achiel mane ga ndiga. No japuonj. An ok en japuonj. Notiyo awendo soni koso. Wedine nitie awendo. Wedine nitie awendo. Ramogi Radio. Radio Ramogi. Kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Radio Ramogi. Radio Ramogi. Kar chuny Radio Ramogi. Radio Kar chuny Ramogi. Ber makende. Chako kinyi e yo manyangafu. Kogwen. Nitie jowetewa moko ka mothua gi oboke mar Taifa Leo ka. Abro temo somo headline mar Taifa Leo ni to bende an gi Taifa Leo, Daily Nation kaachiel kod The Standard ma kawuono. Nonro mar oboke biro ni bang' kinde mano kende en saa 12:30. Paro nyago tieno yuka bet nyarulumbi nyajakwere. Olela mae duonda oke. Gima natemo ng'iso Collins Okaka ni chopo ga seche moko ma piny otuo to ng'ama manyo piny obiro gi sendine moro kanyo mochiwo. Be nitie ng'ama nyalo dagi kao pesa? Onge. Komi pesa? Onge. Otek kura. To penjira ne ni ng'ama mi pesa ni. Ang'o miyo mi pesa? Ang'o mi pesa? Sani kibiro kuoma ni Okaka. Ana dwaro ni kiny imakna tich. Yes. Kiny imakna tich. Kiny imakna onge an gi dich moro kamoro. Kiny donji na imakna. To kaneno ka inene koro mati magodo fuku. Tinganya ka pinya ngani to chula nango ya. Ani bro chula osara end month. Case baadaye. O pesa. Chemchuth mbele peg. Penjiri ane. Ndiko mar Ecclesiastes wacho ni nitiere kinde mar gimoro amora. Sani koro nitie kuonde moko ma ji komo. Sama wuoyi ni. Gigeno mar biro keyo mbele ka. Dwe mar 12 ka en bando ndalo 90 kao moko ka ndalo 85 ti ikaye mbele ka. Koro kinde mag keyo no nitie kinde ne. 2026 higa manyien ka ruoth omiwa thuolo kendo kodho na muya. Kochakore dwe mar 3 kama. Ok apar ka nitie tich moro madhi tiyore. Mana jok ma bende bro temo riembo gigi mamoko ma bende gisebedo ka gidigni go mondo negi ni kamoro gitiyo. To kata kamano 2026 bro bedo gimolo ni campaignia. Thothne atamalo mag seche maro pro chiko 90% of time ma jo siasa gibro kao matimo campaign.
ing'eni wan gi two financial circles. Yes. Budget. Yes. Ma 2026, 2027, 2028. Yes. Anyisi ni 2026, 2027. Mane mwakwan ni ikotigo do maber. Wanyalo nene gimoro. To ma 2027, 2028 to onge. En campaign budget. En campaign budget. Inyalo mbeke mondo kuro do maber. Maber Gimoro Kendi ibro neno. Ibro neno. Kako timore mali, kako timore piny. Kaka bro timore piny. Obedre kata nengo modhi. Epra bro bedo katu cheza kama wao. Go giteka paka kweli. Koro gik molong ni market factors ka ok bi wach wechegi. Ni Syria kena ngogi gore Ukraine ngogi nika. Ok bi winjo. Okaka. One kind. Manja indi kisero. Mano jandiko mathirenge nye weche mag uchumi. Iboro neno 2027. Iwo gi pesa di. Ma en singo ma okaketo gimoro piny. Ibro neno ibro ni chakunjo ka fungruok moro ntie. Cheza kama wewe. Ma ne gina ko golo release Epra. Ino makajibonja. Ino makajibonja. Kare gik moko ber kaindi. Capitation gi mine nogo iko kagi. Ibro mana kama ochwade ndo ka 30 20 10%. Yes. 50 first term, 30 second term, 20 third term. Ibro na maka gigi donjo e wange mos mawija piny wilgi gi mora. Okay. Ngawach wabro nena weche thoth ka indi. Ng'ama nowacho ni Opawo en kijiko maduong'. Okang'eyo ni ng'ama nowacho ni Opawo en kijiko maduong'. Mano ke nyinge. Obed dhi live, tugo games kokale simu, kata mana timo ohala kokale yor mbui. Speed mar network ni malo to mana gi Safaricom, man gi network maduong' mar 5G e piny Kenya mangima. To kata ekositimo lal, Safaricom nigi solar power manyiso ni network tiyo seche te. Safaricom, popote ulipo. Banki ne mano kende abro mino ndo maroboke nyakalondo mari Maramogi FM kar chunje luo en sa 12 gi dakika 38 mar okinyi makawuono. Nyinga en Otieno Makajuma ma en kogwen tielo mare mar ariyo. Ano kanyo ka oboke osechupona ka kendo banki ne mano kende abro ng'isi ni magi mantie oboke makawuono. Maramogi Radio Ramogi. Chak odiochiengi yo maler kendo makare. Ng'e adieri e nonro mag oboke wa kawuono. Oboke mar The Standard gi Daily Nation makawuono Taifa Leo bet ka gima Kiswahili magindiko no kawuono morna kadisi. Oboke mar The Daily Nation makawuono gimomiyo jatend piny William Ruto kod migosi Raila Odinga ne okonyo kor Johnson Arthur Sakaja, gabna ma Nairobi. Nyo gichope winjiruok ka jatend piny nyo bedo kod MCAs mag UDA ka jatend ODM Raila Odinga nyora do bende kod makolwer e bura moro machielo gi MCAs ma Nairobi. President and ODM leader met hostile Nairobi MCAs separately to broker truce. Mawach manitie kaendi kai wacho ni gimomiyo ma notimore eni luoro manyoni tire kinde principals ariyogi ni weche mag campaigns ma Nairobi ma ohiu ne nyalo chapo weche mag dongruok
gi kwe mongiore Nairobi ka poni ogol governor Nyakwara Mugajwang ka bende maendi luoro machielo mane gin go eni kamoro maendi ne dhi keto gi kama denya ahinya e gi kit siasa mari gi jisa ni korogoyo ne ikruok mar 2027 machielo ka endim eni gima ne omako chuny principles gi bende eni joma pingo sirikal mar broad-based ne nyalo tiyo kod thuolo no mar ketho winjruok mar broad-based. Concerns broad-based government critics exploiting Oyster plot to derail Unity Pact. Kwe gi winjruok manitie kind ODM kod Kenya Kwanza nyoluoro nitie ni kamoro ne nyalo bedo kod mutni moko nikech weche manyo omako Sakaja Athani. Thuon wach e ite mar 4 mano mar oboke ni. Ma timore kinde mabende kembe moko mag jatimo hala moko matuklu, jatimo hala Fairiyid Abdul Razak Sheikh kod Jabir Abdul Nasir Al-Kandi ma duto te koro to josepedho kwayo mar yudo orak mar NTSA mar loso license mar riembo nyamburko manyien manyasani miluongo ni smart driving license. Jogo kendo jatimo halago kendo be osechakoro kwayo mar ng'iyo anena kaka ginyalo bede donjo e wach mar loso kambi moro ma sukari. Kembe ariyo mag sukari igilo wach gi ka Trinidad Sugar Factory Limited kachiel kod Soit Sugar Factory Limited Nyakwara Mogi. Mae gima obokene jo temo ng'iyo ka kawuono ibiro somo chuny wach e ite mar 7 ka wach mar midhiero momako sikunde mekwa banka piny owacho okose golo pesa ma dhi siro chenro mar somo ma nengone ogonyore sikunde mag sekondar kanyakla kod maonge chude sikunde mag primar. Ng'ikruok ma jopuonj madongo mag sikunde mag sekondar sani koro ywago dhogi tieko ka giwacho ni nyaka kawuono ni pesa pok okow kendo gin kama tek ahinya. Giriem nyithindo dog pacho koso gitim nang'o ni mar suppliers bende koro bembogi gi gope ma pok gichulo nyaka kawuono ka oting'o nyaka gope ma tam mokalo chien. Mae wach makoro gigoe nduru kendo gikwayo ka bende sirikal oyie one kaka nyalo konyogi. E ite mar 8 ka Nyakwara Mogi midhiero mar mibadhi ma osekwako Kenya ka kansa maduong'. Governor ma sani ma Bomet County Hilary Barchok kod nyawadgi machon ma Bungoma County Wycliffe Wangamati nyotere nyim doho odiochieng' manyoro. Wangamati nyoiseyo ni nitie orage mamoko mane ochiwo ne wedege mamoko ma gin owetege kembe ma itayo gi owetege kabura makamano biro dhi nyime. Governor ma Bomet County be nye oyudre kama diny miwuoro malero wach mar orak mane omi kambi moro ma bende wacho ni omenda mar $15 gi wiye ne okotigo e yo mowinjore ma bende kelo chich ni kamoro mibadhi moro ndonjo e iye kanyo. Ite mar 10 kam jood bura sani koro dwaro ni IG mar police Douglas Kanja mondo ne kaka inyalo bi kaw ne okang' mager ahinya bang' tamruok ma umo iye piny ni wach mar payroll chenro matayo payroll mar obila okomi National Police Service Commission duol kata commission ma ochung' ne chenro mar migawo mar obila e pacho ka. Ler mar wach ni obokene ma timore e kinde ma jakom komiti no ma otele kod jaod bura ma Suba South Karoli Omondi nyo kwedo kwayo manyocho gol kod Kanja kendo golo chik mondo Kanja ochopo nyim komiti no tarik 16 nikech weche matut kendo man gi nengo ma onego beni koro yalo godo Kanja kuom bedo ni en makoro otayo weche mag payroll mag jo bila e pacho ka kata beni wantie kod duol ma tijno onego beni koro bedo mare. Wate kin National Police Service kod National Police Service Commission okose bedo maber nyaka ne chuog duol ma National Police Service Commission e pacho kam. Pajo ndiko gi pajo somo ni oboke ka Nyakwara Mugajwang. Goro mar katun kawuono ng'iso kaka ne ores kor Johnson Arthur Sakaja. SOS, not save our souls, save our Sakaja. Kama bende Sakaja nyo ofuongore kaka nyambaga nye kete cha Nyakwara Mogi banka MCS nyocha okedone kama teka ahinya mar dwaro thiche oko. Ang'o manyo timore? Robert Alaika wuone Ramogi Baraza biro leronwa nikech ne bura no Nyakwara Mugajwang toko bokene wan kod weche mag tuke ma bende ng'iso ikruok mar Harambee Stars nigo ne tuke mag ng'ado tiko mar dhi World Cup. Nyakwara Mugajwang gituo kod Gambia chieng' Friday jumani tarik 5
tugo mano bede pau tuke makasarani kageno nitie ni oganda jo Kenya kamoro nyalo biro chodore biro yuore tugo makamano kendo kidek miyo jo Kenya mijingo. Oboke mogik man go ka kado bidin na wacho ni an gi Taifa Leo chako yomba kama tin nyakwara mogi en oboke ma The Standard ni we nekone report makende nyakwara Mugajwang en chandruok gi midhiero masani koro kwako Kenya kod Jubaland kai wacho ni sani jolweny mag Jubaland no donjo nyake puothe gi mier mag ji Mandera kocha ka koro to nduru korigone sirikal mar piny Kenya ni chandruok masani koro kwako Kenya banka jolweny mag Jubaland donjo kendo donjo nyaka kuonde mag somo Mandera kocha makoro giloko nyaka sikunde moko obedo kembe mag jolweny. Wach mar nek mag jolupo Turkana kocha gin moko midhiero maneno ni joko odonjo e Kenya ka jo Kenya owelwet nono ka jodito e sirikal kamutingo jatend piny oketo wang'e siasa jatend jolweny pacho ka oling' thika matuo jatend migawo mochung'ne weche mag ageng'a e pacho ka Soipan Tuya en be kinene mana e laro mar State House ka odhi yuoro e buche mag cabinet kende. Oboke ni dimbe gi dhongere wacho kama: The president is keen on politics, the CDF is missing in action, while the defense CS is only seen on the lawns of State House during cabinet meetings. Ang'o matimore odiochieng' manyoro oganda nyowuok oko e gwenge mag Mandera County e town ma Mandera kage kwayo sirikal ni mondo wuoge ogole koke kendo one kaka nyalo riembo jolweny mag Jubaland masani koro go kambie Kenya ka nyakora Mugajwang giywak ni ling mag jodito mag sirikal kelo penjo mathoth malo duoko nyakora Mugajwang kendo oboke ni wacho kaka jaduong' moro ogolo wuon gi majagiri 92 otere kama chielo banka gwengi nyocho monji kod jolweny mag Jubaland gi wach makoro giwacho ni sirikal nyaka wuogi oko mondo ne kaka nyalo konyo gi nyakora Mugajwang. Ler mar wach ni oboke ni kai wacho ni jolweny mag Jubaland go nyocho poe mokalo kit rueko margi. Jubaland fighters boast of seizing farms in Mandera and even thank Kenya for the warm welcome in quotes. Ni girwako maber. Ma wach maber oboke ni temo lego ka jonon weche mag diplomasia gi arita sani koro chayo mokalo ling mabende Kenya osebedogo tinende. Professor Peter Kagwanja jatend duol mailong ni Africa Policy Institute ogolo siem na jatend piny ni onge ka jomoko nyalo donje Kenya ka ma oko ka okang' mora mora ma timore ka jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua sani koro bandho ni jatend piny William Ruto okawe okang' to wacho ni en gima rach ahinya ni jomoko nyalo donjo Kenya ka to piny oling' thi ka gima onge gima timore nyakora Mugajwang. Magi moko kuom weche mibiro somo koda ite mar 5 ka e ite mar 6 ka jatend piny William Ruto kod Raila Odinga ondhogo jogo kura jo od bura mag County Assembly ma Nairobi ka wacho banka Sakaja nyokony kore. Ruto and Raila have betrayed voters, say MCS after Sakaja was saved. Bura manyo choki Jaramogi Oginga Odinga Foundation manyo kelo kanyakla MCS e buo kweth mar Azimio la Umoja ka jatend piny bende nobedo kod bura moro maronde kata parallel meeting gi MCS ma Nairobi ka mane kweth mar Kenya Kwanza mar gomba kaka ni nyalo bi kony Johnson Arthur Sakaja. Ler mar wach ni oboke ni jo bura moko nye wuoyo ka wacho ni oyo ni timni ne en chal kagima en tim mar ndhogo jogo kura ma giwacho ni nigi teko. Odiochieng' manyoro bura makamano ne ong'ado ni Sakaja nyomi ndalo 60 ni one kaka nyalo tieko weche manye kelo chandruok e kinde kod MCS otiegi mapiyo kaka nyalore nyakora Mugajwang. Oganda koro keto wang'gi ni to ndalo 60 gi ang'o malich ma dhi timore ma ipenjo ka ma oboke ni nigo nyakora Mugajwang. Pajo ndiko gi pajo somo ni oboke ni chandruok mamako sikunde mekwa banka sirikal odeko golo pesa kata ko pesa ne sikunde mekwa e ite mar 12 ka nyakora Guru mar Katun en wach mar Sakaja ni banka MCS buoge county number 47
duond bura mar ODM nyowuok oko mar biro konyo kore kanyakla kod jatend piny William Ruto manyo konyo kor Arthur Sakaja ndalo 60 ang'o ma biro timore. Weche mag pacho momako wang'a kam en winjruok manyo bedo e kind riwruok mano mar Council of Governors ka otele kod jakom mar COG kanyakla kod jakom mar komiti mochung' weche mag thieth Mudhomi Njuki. Jakom mar COG en Governor Ahmed Abdullahi gi bura mano kelo gi kanyakla kod jatend migawo mochung' weche mag thieth Aden Duale mane oketo winjruok ni jotich mag kata jochiw thieth mag UHC manyocha sirikal mamalo wacho ni koribro ndigi yor tich mongirore gi sirikande ma counties mekwa. Banka Council of Governors wacho ni oyo waonge kod budget mar kaogi. Ne giketo winjruok ni gibro time e kidienje ok wang' achiel kendo winjruok manyo kata weche mano kelo chandruok nyo gitieko e yo ma owinjore mar mondo mi counties obed kod thuolo mar neno ni jotijgo otimo tijgi mar konyo jopiny. Achiel kuom weche mane chendo en chik ma nyiso pok mar pesa ma bende ne osepuodhi manyocha onge kod allocation mar ng'ondo kendo kao jotijegi. Kata kamano ne oket winjruok ni sirikal mamalo biro kao bath ting' mar neno ni kuom thuolo mar lokruok ni one kaka inyalo bichul gi osara e yo mowinjore Nyakware Mugajwang'. Weche mag ohala ni oboke ni weche mag tuke ngiso ikruok mar Harambee Stars nigo kanyakla kod dhial manyo dhial godo japuonj maduong' mar Harambee Stars Benny McCarthy kokalo kuom mich mar Jack. Jofwambo gi keyo ma bende ndiko weche mag tuke manyo puodhe ni nyo ngiso kit puonj maber ne Harambee Stars bang' ndiko loch tuke mag CHAN. Nyo miye pesa ma aching maromo 100,100 kod trophy bende. Ler mar wach to oboke ni kod ikruok ma Kenya nigo gi Gambia chieng' Friday jumani. Giko minono mar oboke moro cha biro de mana nyuok Nyakware Mugajwang'. Pora manyo Kiswahili nyota mara mar Kiswahili lal matin. Mwasetelo e yango ni weche muwuok e oboke e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Safaricom popote ulipo, Safaricom popote ulipo tenango, eni kamora marama intie Safaricom ni kodi Nyakware Mugajwang' kakelo ni konyruok e yore gi mag tudruok. Asebedo kapimo ni tinende Safaricom omiyo oganda jo Kenya yote weche mag tudruok. King'iyo bathi kanyo nyaka yude M-Pesa moro. King'iyo bathi kanyo nyaka yude kaka inyalo chudo kokalo kuom M-Pesa. Magi temo miyo wacho ni Safaricom popote ulipo. In bende agombo ni ng'isa nena Nyakware Mugajwang' kawuono. Nito kami winje Ramogi FM okinyi makawuono. Network ma Safaricom kama intie chalo nade. Gi Safaricom ya kuonde ma customer care e Kenya mangima. Be osekonyi kaka japiny. To Safaricom kokalo kuom M-Pesa kaka japiny oseloko ngimani yo machalo nade. Kaka ja ohala osekonyi yore mage. Pimna nena Nyakware Mugajwang' saa 12:51 mar okinyi. Manyo mabati ma otegno e nengo moyweyo. Kidani mabati e duoko mari. Kochakore Kidani Prime, Corrugated, Tile nyaka Box Profile. Yuatole namba mar 0709 118 300 kawuono. Kidani mabati, boresha mjengo, boresha maisha. Ne janyuol, sani onge rokni mar dakika mogik cha. Bengi mar KCB ni kod duoko makare mar konye chulo school fee e yo mayot. Ibiro rito sa, wuoki achiedh nade kendo konyo ngima manyime mar nyathini. KCB, for people, for better. Sa 12:53 mar okinyi makawuono yaore MCAs ma Nairobi ne odhi nyasi kao yao accounts megi mag bengi chal ka gima nyo tim gimoro ma nyamin something ang'o kere jowa magi waisi miwa nyo gidhi yalo weche gi japuonj onunga Victor, one pesa nyaka wakao to obungo nyaka watigo e go kura mae wach manitie. It would be a season for us to mint money from the politicians. Would ye ni teko mar pesa ni malo maingo gimora mora. Ineno ka pesa witoko impeachment motion jotendwa madongo be obede jo mabe uma wachara iwa kamano Wood Rangwero kama na inyam. Donge jopinyo ero mana handout ogidich kod maendeleo. Ng'ato bengise kamano. Obure Utina
wacho ni broad-based government has more than proved ni nitiere joma dhi konyo jakom go lweny mbele. 2027 jakom dhi bedo more strong kata ochung president or not. Okay. Mwalimu Winnie Mboya wacho ni winjo yo makare kendo mora nya kod chenro erokamano ahinya. Wacho mar ndiga ni emaneno ka bet ka gima odonjo ne jopiny kabisa. Donge longo ndi en sa 12:55 ago mningisa nena ni Safaricom oseleko ngimani eyo machalo nade okinyi makawuono. Safaricom popote ulipo kamutingo wach mar network towers masa nigi luomo nyaka gitiyo gi solar makoro ngiso ni kastima olal to pod network pontima otegno adua mana kokalo kuom Safaricom popote ulipo. Penji kacha nito Safaricom e gweng' kama intiere network mari chalo nade nyakora mogi pimna nena to gi Safaricom kuom okang' magikawo mar yawo bedege koduke makain gi wach mora moti nyalo dhi kacha to gikonyi osekonyi nade kaka ja Kenya to bedo Safaricom ahinya to M-Pesa osekonyi nade timo ohala kaka ja ohala be osebero ngimani kaka ja ohala to kaka ng'ama tiyo kode in osekonyi nade pimna nena. Safaricom popote ulipo Ramogi FM ona SMS ka ona WhatsApp no 7222 bende. No. Be imanyo mabati ma otegno e nengo moyweyo? Kidani mabati e duoko mari kochakore Kidani Prime, Corrugated, Tile nyaka Box Profile. Yuatole namba mar 0709 118 300 kawuono. Kidani mabati, boresha mjengo, boresha maisha. No. Kalameni e Radio Ramogi. Kawonti biro chon. Kawonti biro chon manano jowadwa. Dajuogni. Riswa. Shindwe. Riswa. Towieno. Dajuogni. Ibiro chon. Yaran kawuono biro chon manane yawo. Baba. Baba. Alami. Ikagi. Towieno. Ai. Riswa. Be. Baba wasika. Erokamano wasika. Wasika. Rata kodo wasika. Mukbasika. Gogi dodigi. Doichugi pekini malawa. Anyuala ketuara dalam nek. Giwara na pekini magachuke. Jin maringo. Mawuoto. Riswa. Mondo ne kwa thiedhe. Timo mana dhundu pimo gi juok. Daki da juok. Ido. Ikone ngwew. Ido. Ikone ngwew. Kuda dagito. Kichada ka kweru na dete. Kakitetni chadi ka kweru. Ikia in. Nasa woko kachamo kuon. Mangech wangre. Dato itak. Nuka yere towieno. Nyalo thoe gowi mekie ni bi gode ng'iew ka gibin paka. Kalameni. Gimohingo customers million 50, Safaricom e yor tudruok man kod network maduong' moloyo e piny Kenya mangima. Manyiso ni ibedo connected kamora mora ma intie kendo contacts magi duto nigi network. Safaricom, popote ulipo. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Magunga josie owino makawili. Okay, ugitinga magunga sani koro wan kod yore ma inyalo tiyogo kidwa chudo
maoheo milioni adek e Kenya kama ngima nikech Safaricom popote ulipo in yore mag chudo mag M-Pesa. Wan kanyo kod agents mag M-Pesa maoheo 1340 e Kenya mangima. Bende wan kanyo kod network ma otegno yore te mag tudruok machandi kaka japiny kaka ja Kenya. Safaricom nigo emomo ya wachin Safaricom popote ulipo. Customers ma romo milioni 50 Kenya mangima. Safaricom kamora mora ma intie gentie popote ulipo. Komano daer mar ng'isi ni to kimia wach ni Safaricom kokalo kuom M-Pesa osekonyi timo ohala nade kaka ja ohala. Bebe to ber kipimi gi ndalo machoncha. To Safaricom bedori koro gi yawo bedegi customer care shops machiegni kodi ma oheo 4,000 ma mi yot ni samen gi problem to ginyalo konyi kacha. Oseloko ngimani machalo nade. To network margi kama intie chalo nade. Mia report nyakwara mogima dipoka okonyo kamoro. Safaricom popote ulipo. Kilimigire sorokoa Samara kori pita ayo chopo Ya mashirati morduto Wakisirari Achiko yom soma Tanzania Wakalo tarime Kawila dia kalo marasi bora Mamumudara gita kula Kodandolo peto siep Kevo kanisia penyendo koro Sakaja to nyoro ikonyo nango. Gino donjo ne Odisia wanapenje Robert Alaika uono ni to ang'oma nolokore mopogore kod chung margi chien kocha. En sa chielo ido weche manyien bang' kanyo dio misen jakabwana biro kod padono tok weche mag tuke e Nyakalondo mar Ramogi FM. Weche maka kod kacha Joluo duto e piny Luo duto. Radio Ramogi #1 station for the Luo nation. Report mar jaga budget Margaret Nyakango yango ni apis jatend piny Kenya ne otiyo kod omenda mar shillings bilion 2 dichieng' kod dichieng' e chenro mag go chapa. Governor Johnson Sakaja koro yudo fungruok bang' MCS wito oko paro mar thiche oko e apis. Ang'o manyo kelo chung' ma kamaendi dakika mogik? Ka bende thoth sikunde ni kama tek e tayo chenro mag somo ni mar nyaka sani pod ok giyudo omenda masiro somb jopuonjre kowuok kuom sirikal mamalo. Weche manyien gi Collins Okaka. Oyawre nyakoro magajwang' kamora mara mintiere arwaki ni machiegni. Report mar jaga budget Margaret Nyakango yango ni apis jatend piny Kenya ne otiyo kod omenda mar shillings milion 2 odiochieng' kodichieng' e chenro mag go chapa e komenda mokalo. Lipono bende lero ni sirikal ne otiyo arietha kod omenda jopiny ka apis jatend piny Kenya ne otiyo kod omenda mar shillings bilion 1 kuom jong'ad ne rieko. Manyaka sani kwan giromo 20 ma bende konyo jatend piny Kenya William Ruto e ng'ado rieko e chenro mopogore opogore. Lipono bende yango ni jatend piny Kenya William Ruto e komenda magana 224 gana 225 nitiere kaka omenda mathoth ni tiyo godo ma ok nyal luwo ndachgi e yo makare. Magino mabende no kelo ng'anyo mapek manota kod rowere mag Gen Zs higa mokalo. 2023 is the year we decided to stop wastage and extravagance, instead opting to live within our means. We decided to cut expenditure by up to 400 billion shillings so as to reduce our borrowing. We decided to enhance our tax revenues by Kenya shillings 600 billion to fund our programs and development so as to safeguard our sovereignty and independence. Manodo jatend piny Kenya William Ruto kane loso ewi moko kuom okenge mane sirikande okawo kata doko ni report makamaendi biro e kinde mabende oganda jo Kenya pod kod penjo mathoth maloyo duoko gimomiyo pod itiyo kod omenda magi e yo ma ok nyal luwo ndachgi kata doko ni nitiere pek e sectors mopogore opogore manok moting'o kod kamano mar somo, sekta mar thieth e kind mamoko. Kaluwore kod lipodno mar jaga budget Margaret Nyakango. Kumachielo en ni lieta ewi paro mar thicho oko. Governor mar county ma Nairobi Arthur Johnson Sakaja nyo koro dok piny dakika mogik bang' kanyo MCS e od bura mar county ma Nairobi nyori kosechoko sei
maromo 80 mabende nye giramo ne kochopo tiario juma manyien to paro makamano ne gidhi pedho e nyim od bura mar county ma Nairobi mar mondo mi githich oko Governor Johnson Sakaja. Kata kamano Sakaja nyoyudo fungruok daka mogik bang' romo mabende nyokelo kanyakla ogai mar ODM Raila Amolo Odinga kod MCS mag ODM, duond bura mar Jubilee kod Wiper. Kakumachielo jatend piny Kenya William Ruto bende nyochuoyo kom e romo manyo bende oyuore kod MCS mag duond bura mar UDA e County Assembly ma Nairobi. Roma bende nyobagi e kar jot mare bure Nairobi kaendi. Walter Nyambaga odichieng' manyoro nyoluonwa romo ariyogi kendo ne oikonwa lipot maket kodma. Mana kaka ndiga fungore ne jawuoth, MCS ma Nairobi ofung dwachgi mar thicho oko Governor Johnson Sakaja e bura mane okelo kanyakla jokanyo mag duond bura mar ODM, Jubilee to kod Wiper Party. E bura mane ochwe kom kod ogai mar ODM Raila Odinga, MCS ogike winjruok mar wito oko thicho Johnson Sakaja e APC. Kwa kauli moja tumekubaliana kwamba impeachment iahirishwe na itolewe, na sasa tumekubaliana governor aendelee na kazi na vile vile ajumuike na akapewa pia marekebisho ambayo anafaa kufanya. Toginang'o madebede ni malingling mane oreso Johnson Sakaja e lwet MCS. Yor fombo marwa twak paro gai mar ODM Raila Odinga kod MCS onego liet mane medo idho kendo chiwo thuolo ne MCS mondo ng'og oko mane nie chunygi. Kendo bang' MCS wacho makor ka korgi, Governor Sakaja olero gik ma osekelo liet monywando weche mag bursaries. Sakaja opedho kako sepogo omenda mag bursaries kotelo ni eiko omenda mar 2022 2023 ne okayo ne wards duto maromo shillings milion 715 1811 gi 692 te eiko omenda 2023 2024 ne okayo omenda maromo milion 925 1883 948 keiko omenda mar 2024 2025 to sekayo maromo milion 889 93 648. MCS wamelia mambo ya ward zao, vile development inafaa kuwa kwa ward, mambo ya bursaries. Kiongozi wetu bwana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa kuweza kukutanisha ma MCS wote wa Azimio, na wote wameongea kwa kauli moja na wamekubaliana. Hakuna mtu ameweza kulazimishwa kutoa hiyo uamuzi, ama kuna wale wamelazimishwa kuambiwa si leo. Wamepewa nafasi ya kuzungumza, nafasi ya kutoa malalamiko yao, na pia governor ametoa malalamiko yake na vile vile akaomba msamaha kwa wale ma MCS wote, na tumekubaliana kwa muda wa mwezi moja yale marekebisho yao yamefanywa, na tuone mji wa Nairobi ikiendelea. Sakaja ojiw mondo losa put moro mabiro tudre kod ward kendo rango kama chenro mag dongruok okwame mondo dhi nyime. Pia governor mwenyewe ameona makosa yake na amekubali, na wale MCS pia wameona makosa yao wamekubali. Kwa hivyo watatimu pamoja na speaker pia wa bunge lao la assembly. MCA makilelesha Robert Alai mose bedo kaka wi otele wach thicho oko Sakaja onenore ka gima obedo wendo minyalo mikwe jembe e kinde mane romo dhi nyime. Bang' tieko rekod jo ODM kod Langi ne en thuolo mabende mar jatend piny William Ruto ochwe kom kod MCS mago mag UDA e kar jot mar jatend piny kendo kweyo lietno oyangore ni winjruok obede kendo chiwo thuolo ne Governor Johnson Sakaja mondo dhi nyime kod tich bang' lalruok e bura mane ochwe kom kod jatend piny William Ruto. Walter Nyambaga, Nairobi. E kinde ni mabende jopuonjre nitiere skul ne tamo gik mara adek. Thoth sikunde ni kama tek e tayo chenro mag somo ni mar nyaka sani podoka giyudo omenda masiro somb jopuonjre kuom sirikal mamalo kata doko ni sirikal nyocha ne osesingo ni omenda makamano ne owinjore bed ni osechopo ne sikunde. Osigo makoro odong' e wi jopuonj madongo mag sikunde ni mar chik bende otwe lwetgi ma ok ginyal oro pacho jopuonjre ne fees. Sifros Okinda miyo walwer mathoth otendore koda pek masani jopuonj kaachiel koda sikunde kaloe.
Ma en juma mar ariyo nyaka ne skunde ye pine tam mar adek. Nyaka sani sirikal maduong' pok ooro omenda mag siro somo ne skunde ma pacho ka, gima koro keto tend skunde kama tek. Most of the schools have got problems, all the way from primary to senior schools. Many principals actually are calling this office because they are living in fear. They cannot address the matter openly. They are asking, how do you expect schools to run with zero capitation and no fees? E kaunti ma Machakos skunde mayo 400 wachore ni chenro magi koro chung kalore ni agulu magi otuo kata obedo ni tam mar adek chuok to ni kod chenro mathoth. We are supposed to inaugurate boards of management in our schools. In fact, both primary schools and secondary schools. This is supposed to happen for Thursday and Friday. But so many principals who are members of CUPET have been calling me, telling me it will be very difficult. We have examination and the learners are preparing to sit for the exams, especially science learners. These science learners require equipment, apparatus, but the schools have not been given money. Tendo rok ma jopuonj koro dwaro mondo sirikal oru chenro mar oro omenda ne skunde kalore ni wego rako mako jopuonj mafuanda. These suppliers are not being paid and they are on the necks of the principals. Some of the principals, in fact, they better resign for these positions rather than being harassed by the suppliers. Tend skunde lero ni lwetgi bende otwe kod chik matamo giriembo jopuonjre dok pacho ne fees. Achiedh nade mamoko mokwako skunde ni gope mathoth osechokore kalore ni sirikal inyoro omenda makidam kidam gima miyo gope biwore kod yiene jopuonjre ka obokgi mag somo tok tieko skul kata ka gin gi gope. Every year, areas are there. The government is not paying full. They are just talking about 50%, 30%, 20%, but they are not fulfilling that order. They are just paying some peanuts out of it. So we are asking the government to make sure, even before sending the capitation for this term, let them also clear the areas that have been there. Once the parents hear that kind of directive, they don't pay a single penny. They just go to schools and demand the certificates of their children to be released without a single penny. It's a serious challenge to our schools. Jatend migawo mar omenda John Mbadi nosingo ni omenda mag somo nonego chope skul juma mokwongo mar yepo gima nyaka kawuono pok ochopo kare. Ne nyakalondo mar Ramogi, nyinga Simfros Okinda. Imedo winjo weche manyien gi Collins Okaka. E weche mamoko mabene mulo mago mag somo en sekunde maromo 17 kaunti ma Migori geno ni biro yudo gige somo mopogore opogore mabende biro siro chenro mag somo ma itimo e laboratories. Ma en ler mano chiwo kod Gloria Nanjala mabende na pisa mowuok e migawono mar somo ma otenore kod chenro mopogore opogore masiro weche mag somo chutho to lony manyasani mabende odiochieng' manyoro skul ma Anjego Junior Secondary nyoyudo gige laboratories mabiro siro somb jopuonjre chutho kotenore kod somo mag science ka achiel kod kwano nyoloso e yo maket kod mam. We target to supply to over 300 schools and more, but to ensure that STEM is fully embraced from junior to senior school. So far we are doing around 17 schools. Our biggest mandate is to try and fill in the gap of STEM in JSS schools. So today we are here in Anjego Primary School to deliver a mobile laboratory, which is just among the few items that SEPO deals with. So this is just an initiative under the Ministry of Education to ensure that students are now embracing STEM education. Nanjala bende no lero ni gidwaro neno ni jopuonjre mathoth omako motegno somo mar science kwano mondo mi gibede kod lony kaluwore kod kit lony masani nitiere e paw somo kata tiegruok ni mare kinde mabiro nyime weche mag tiegruok biro bedo kotenore ahinya kod lony manyasani kendo somo mar science kod kwano biro bedo ka imiyo pek. School Equipment Production Unit has just come up to encourage students, more so girls, for this initiative under Eco Network Africa, to encourage them and make them understand that STEM is not hard. It is only but to nurture the habit of innovation and creativity from childhood to the adulthood. Nikona mgajwang kakura tiko chimenyen manakelo ni magithundu weche go kaketo gi machuok. Report mar jaga budget yango ni apis jatend piny Kenya ne otiyo kod omenda maromo shillings million 2 odiochieng' kodiochieng' e chenro mag goyo chapa e komenda mokalo.
Ka komachielo, Gavana Johnson Sakaja koro yudo fungruok bang' paro mar thich oko ya pis nyokoro wit oko kod MCS e County Assembly ma Nairobi e dakika mogik. Kod thoth sikunde ni kama teke pacho kaendi e tayo chenro mag somo ni mar nyaka sani podo ka giyudo menda masiro somb jopuonjre kowuok kuom sirkal mamalo. Sadeki wang'e watudre kendo ne weche manyien e yono madimba ka thoth gigin mago motuch kuke kor gwenge sari wang'e weche manyien e machuok bang' nyiri machuok kende wadonje pau tuke. Mago ne weche manyien gi Collins Okaka. Nitaanzia wapi jamani? Mtoto ndiye amelazwa hospitali. Kando na dai mimi rent na mwezi iko kona. Mshahara ndio kungoja wiki mbili. Mimi ni government lakini kimenilamba. I wish angejua kwamba kuna MyMobi. Yaani hii ni ya civil servants kama mimi na yeye. Una apply sahi na ndani ya masaa 24 pesa inaingia kwa M-Pesa bila mambo mengi. Tunakuletea MyMobi, njia mpya na ya kipekee ya kupata mkopo wa dharura kwa wafanyikazi wa serikali. Pata mkopo wa hadi shilingi 20,000 kwenye M-Pesa na ulipie kutoka kwa payslip ya mwezi unaofuata. Piga *531# sasa ujisajili na ujue limiti yako. Hakuna guarantors, hakuna kujaza makaratasi, unapiga tu *531# na uko sorted. Chapa bila drama. MyMobi, iko sorted. Weche tuke e Radio Ramogi. Kamara Baraminti nyakoro magajwang machigini kende pau tuke nyinga Collins Okaka. Kocha mar tim mar adhula mar Harambee Stars Benny McCarthy emawal kaka kocha mang'ula dwe mar aboro mano kaluwore kod jofwambo mag weche tuke pacho kaendi kokalo riwruok margi mar SJAC. McCarthy japuonj maber mogik e tugo dwe mar aboro kaluwore kod SJAC ka bende ma mich mabiro ka en mich mabende no se yud kod kocha ma wuok e pinje maoko moting'o kod ka Carlos Katiwa mar Kabras Sugar dwe mar ang'wen higani ka achiel kod Etienne Ndai Ragije mar Kenya Police mawuok e piny Burundi. McCarthy gi thuolo masani igeno ni biro tayo timno mar Harambee Stars e tugo mar manyo tiko mar tuke mag World Cup ka tich abich jumani obiro telo ne Harambee Stars ka ma Kenya biro rakore kod timno mar Gambia mabende ni osemole pacho kaendi. Nyalo paro ni Harambee Stars nyocha no timo maber ahinya e tukego mag CHAN mabende no bagi pacho kaendi piny Uganda kod Tanzania ka notelgi kod kocha Benny McCarthy kama ne gichopo e tielo mar quarter finals magiko gi nothulgi oko kod timno mar Madagascar. First of all, I would just like to thank the sponsors, President, Vice President, and everyone involved in this event. I think for coaches and players, it's a team sport, but it's always very important and it's always an honor, a great honor to be nominated by the public for the individual work that you do in a team sports. So I'm very honored and very privileged to receive this award. James Waindi en jatend riwruogno mar jondiko mag tuke pacho kaendi SJAC noloso kama indi tok mich ma kamano mane Benny McCarthy oyudo. It's a great honor today to be here to award Coach Benny McCarthy the big court because reaching the borders of CHAN was a very big feat. This was the first time we are making a debut and we managed to reach the last 8. If it was not for the referee, I think maybe we could have reached the finals. Who knows? Could have even won it. It's a big feat and I will also want to thank the panel for nominating McCarthy. I know it was not a very easy job. Kakumachielo tim mar adhula mar Gambia osemole pacho kaendi ne tugo kidgi kod Harambee Stars tich abich jumani e tugo mabende en mano mar manyo tiko mar donjo e tuke mag World Cup FIFA 2026. Timno mar Zambia mabende itayo kod kocha machon mar Gor Mahia Jonathan McKinstry nyomole pacho kaendi ka bende McKinstry okoni ong'eyo ni tugo kidgi kod Harambee Stars biro bedo mano matek kaluwore kod duoko mar bende ne giyudo tielo mokwongo mar gonde 3-3
Kata kamano koni yawuote oikore mar rakore kod Harambee Stars embele johera magi Kasarani Teacher Beach. Yeah, look, it's always nice to come back, but ultimately we're here for business. You know, for me, we can enjoy it afterwards. The aim is to try and collect 3 points. We know that's not going to be easy because we expect there to be a very sort of hostile environment. The Kenyan supporters will come out in their tens of thousands to support the Harambee Stars. We've seen that through the Chan tournament. You know, very well supported games here at Kasarani. Obviously, Kasarani holds lots of good memories for me. Captain mar team no mar Gambia ne oloso kama indi kotenre kod tugo na magidhiro rakore kod Harambee Stars cheng Teacher Beach. It's feeling good to be in Kenya, although I've never been here, but I like the environment and we are here to win the game. Although it's going to be a difficult one because they have the home advantage and they are playing in their ground. It's not going to be an easy game though, but we are here to win the game as they also want to win the game. Team mar Harambee Stars biro rakore kod Gambia Teacher Beach ka bange Teacher Rio juma manyien gibiro rakore kod team no mar Seychelles kanyaka sani Harambee Stars ngwela rotiko maga World Cup FIFA 2026 nyaka sani gichunge thuolo mar angwene group F ka group no mar F Gabon motelo e kod points apar kod abich kilwe kanyo kod Burundi man kod points apar Kenya ni thuolo mar angwen kod points auchiel Gambia ni kod points angwen thuolo mar abich ka Seychelles ema oyua goro kanyaka sani podoka giyudo point katachiel giko weche tuke nyakang chop sabiro kedo gida kaparga beach e pau tuke oriti masani nyinga Collins Okaka. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Be imanyo mabati ma otegno e nengo moyweyo? Kidani Mabati e duoko mari. Kochakore Kidani Prime, Corrugated, Tile nyaka Box Profile. Yuatole namba mar 0709 118 300 kawuono. Kidani Mabati, boresha mjengo, boresha maisha. Parane, milion adek mago endini mag M-Pesa. Mano nyiso ni inyalo timo chenro mora mora mar M-Pesa ka mora mora kendo customers magi nyalo chuli gi M-Pesa kokale pochi la biashara. Safaricom, popote ulipo. Isani nyaka bani donjo turu, ye gimiyaro mora moka nyobanu magima. Padanjo msama ya majamara morchut Ochopo usiku ajosi makawilo chakorumba Matini makaywayo chakomos Kadini kikarina nyakarungu Gini kikires nyamini laki Jeni kode musa budopek Otingo jamara Naronga giga chuma budokwe Mos na joni, narongo keko dongo semelango Pili ramonge budo wai budo ben mako witi Okumoke gochuo dongo chelo budo mami siepna Matin bonagi masuja likonya pechur ginyingu Mos nyako nyango nyadudo nyapinyo buoyo Jemoko budawa, alufe mano yudo kalokwano Ikwano gi machine, jokwan computer neni kanyo Yedwino mini miso somo mathof Ameri nyago kinyo somo kwan Kagini kwado kod jana kach Samara koda kondo kwano pek Jopinyo wanyiswe, yama jomaro timo notes Toki gisungre, kata kamodake odokwe Yawate majumara mazudogido mwande lwetgi Togi ngi ungwana malayo pinye kei marwa Pinyo kwegi ungwana mocheo nyaka marwa tanzu Roto medundalo ni chayo jiwonge godo Wotu watieko, aduogo yoshirati kabwana
Akondo jokelowa maringo gi usiku koda mugo. Ya mamu somo fayonwa. Obeto mino tieno kowa. Kagini giga chuma wuoth ber. Opepo mako dembo kowa. Kienje jokowa. Chapuonyo mamu bwana neni kanyo. Ochopo sirati. Orwako kiti moto wach pek. Oturo jorwakowa. Adek maka ndiego kodo simango. Ma Ramogi Radio. Ilis gawago chojo not marabudho wuodgi. Wan kilimoto kapana ber pinyumbogo. Keuso magi manjise ni budho ber apaka inya. Yabe moro naneno to ng'eyo tako pando no nyinge. Soko. Abito kegi jonu wanyari nganya tilo mwaka golanya skula ndingo panga. Oda lojo kero Ramogi Radio. Radio Ramogi. Karchun Jaluo. Ma Ramogi Radio. Gilori makunga tinda wuotho gi minga. Tanzania gi Kenya to Uganda tiko tatata. Magunga chur gi gita kama kayudi yoro tonglo. Kenda wuotho gi tielo kama kayudi yoro tonglo. Iwinjo Ma Ramogi Ramogi Radio. kama kayudi yoro tonglo. Magunga we zaidi kama kayudi yoro tonglo. Iya merga wachope kama kayudi yoro tonglo. Ulaya wote matiekwe kama kayudi yoro tonglo. Keo gilori makunga tinda wuotho gi minga. Tanzania gi Kenya to Uganda tiko tatata. Makunga chur gi gita kama kayudi yoro tonglo. Kenda wuotho gi tielo kama kayudi yoro tonglo. Aruyo pingi rumba kama kayudi yoro tonglo. Makunga we saidi kama kayudi yoro tonglo. Iya Amerika wachope kama kayudi yoro tonglo. Ulaya wote machope kama kayudi yoro tonglo. Gibunde kama koyudi yoro tonglo. Nomoko dware gi siasa kama koyudi yoro tonglo. Nyiwa wuotho usiku kama koyudi yoro tonglo. Jogeche ringo usiku kama koyudi yoro tonglo. Yulupo ringo gi yenam kama koyudi yoro tonglo. Tawochi tiyo gi koyo kama koyudi yoro tonglo. Jobunde tur gosigo kama koyudi yoro tonglo. Jogware tiyo gi nguvu kama koyudi yoro tonglo.
en mana yoro tonglo sachiel gi 29 mar okinyi masani e Nyakalondo mari Ramogi FM kar chunje luo. Mana ngisi ni chenro mabede ber kodi ahinya en wach mar pidho yien kata pith mar yien ma wasebedo kwa jiwo ka pile kochakore nyora sebedo ka jiwi en gima se ngisi kindi ka kinde ni sani korto ober kodi Nyakwara Mogajwang ni mar wan kanyo kod mech mabende bro dhiali Africa Champion of Trees Awards, creating a tree-growing ecosystem driving cultural sustainability. Ung'e ne chiel kuom rameny mag dongruok ma pinje ne oketo. Eni gin riekni mage manyalo somo manyalo konyo rito alwora marwa. Biblos ne joma jokritus unyalo paro kanyo ni ndiko mar chakro kanyo nomiyo dhano ting' mar rito alwora gi ting' mar rito piny. Kuom mano ting'ni e lwetwa mopogore kod ngimani in iwuon alwora marwa nyaka warit. Mae momiyo amedo go poro Nyakwara Mogajwang ni kata mana Sustainable Development Goals mulo weche mag rito alwora marwa. Abiro ka kende sieko ka mar ng'isi ni achiel kuom okenge manyalo konyo rito alwora maber en pith mar yien. To kipidhe to adhiali kaw gini ka gima onego bed ni timo pile ka pile ngimani. Ochal ka rwako law nikech wan ka marach ahinya piny ma ka ok warito piny sani to tieng' mabiro biro bedo gi kama ginyalo wacho ni waonge kod piny monyalo dakie e lwasi mowinjore. Ung'eyo ni ka wamako lwetwa kanyakla ochakore kod ng'at achiel ni okere ne familia okere ne gweng' ne oganda ne piny. Unyalo paro sirikal bende osebedo ka oketo maino ne ni chiegni kaber ahinya wabede kod yiende malauna bilion 15 Nyakwara Mogajwang. En gima nyalore mana ka an kod in waduto wakaw ting' Kaluo gi Kenya mangima kamoro amora minyalo pidhe yien bernde. Kuom mano Nyakwara Mogajwang wan kanyo kod categories mopogore opogore, tieng' mopogore opogore inyalo yiero ng'ama iparo ni osebedo ka en ng'ama onego beni korichwo ne osimbo kuom okang' mar jiwo wach mar pidho yien to kowacha owacho to time to en gima uneno e gweng' kama intie. Ginyalo bedo group, onyalo bedo kada mana jafwambo gi keyo ma osebedo ka ndiko weche mag rito alwora marwa. Onyalo bedo kada mana riwruoge moko mag piny owacho. Onyalo bedo kada mana chief mane gweng'u kanyo. Onyalo bedo ng'ata. Onyalo bedo nyithiwa mane sikul. Ntiere ber mogundho ma ng'ama biro loye piem makama bende biro yudo. Irito piny idhiali kuom tich maber ma isetimo kokalo kuom awards ma iluongo ni Africa Champion of Trees Awards kokale Nyakalondo mari Ramogi FM kar chunje luo. Wakaw ting'wa wamakuru gini ka girwa Nyakwara Mogi nikech waduto ka watimo kamano to wanawe sigana mar lokruok. Ibiro pari gang'o? Ana wuon ibiro para ni najiwo wach mar pidho yien to wacha en wacho gitimo. Ma otemo yedhi mago mono chope iti okinyi makawuono e Nyakalondo mar Ramogi FM kar chunje luo. Dongo winjore. Koro kawe jukumu mari kawuono Nyakwara Mogi ni otemi winje Ramogi FM kawuono ni imbi ti kode e yor kelo konyruok ne gweng' kama intiere Nyakwara Mogi. En wach mar pidho yien, en wach mar konyo wadi alwora marwa. Chenro mokelo kanyo kod Kenya Forest Service kanyakla kod Blue Focus ka jo wach mar ACT Awards 2025 e Ramogi FM kar chunje luo. Wendo mara abiro gwele ka mana bang' kinde mano kende bang' weche mag ohala e Ramogi FM kar chunje luo. Wayudo ote mamoko. Nyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano ma gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi kok e skul. En ng'ano ma nyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma dwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma ino kod ogadier ma osete ma oyud ne en kare. En kod joriembo ma nyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sasa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndiko te machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Ne janyuol, sani onge rokni mar dakika mogik cha. Bengi mar KCB ni kod duoko makare mar konye chulo school fee e yo mayot. Ibiro rito sa, wuoki achiedh nade kendo konyo ngima manyime mar nyathini. KCB, for people, for better. Seche duto, kamoro amora.
ndalo duto ohala makare, mwandu mathoth, weche mag ohala e Radio Ramogi kar chunje. Machiegni e winjo weche mag ohala. Nyinga Roda Udhiambo. Johala matinde pacho kae ywak mokalo e wi medruok e nengo mar golo mwandu mopogore opogore e chirni mabende giwere ka giterogi e chirni magiuse. Giwacho ni mae koro osekelo chochni mathoth ahinya ne ohelnigi kalure kod pek mar ngima kod medruok e nengo fuel kata modhi. Kusema tu kweli, mafuta iko juu, hali ni mbaya kila mahali. Hata wagali pia nayo wanalia, hata mafuta ni bei kali, vitu zote ni bei kali. Sasa tunashindwa sisi hii Kenya tunaelekea wapi? Yaani kila kitu iko juu. Hatuwezi sema ati inchi iko mali inatakana. Mafuta iko juu, kila kitu kienda iko juu. Kienda kama ni hiyo Kikomba, unapata venye uliacha sio hivyo. Maisha iko hivyo. Johala gokoro kwayo pinya wacho mondo miyo donjre wachno mara reso ohelnigi. Especially sisi wakulima wadogo. Ai mazee tunaumia. Hali ya mafuta iko na changamoto sana. Juu mafuta iko juu, kama mtu anashindwa hata kujikimu kwa maisha. Sijaisaidika. Ni mimi ni mwenyewe ningangana na hali yangu. Na bado tu hiyo laundi mnataka tuwavutie na mtusaidie sisi wakulima wa chini. Mnataka tusurvive. Komachielo piny Kenya geto loso megawatts 20,000 mateko stima kachop higa mar 2040. Mai en kalure kod lipot mabende no landi kod riwruok mar Kenya Nuclear Power and Energy Agency. Jata tije mar riwruogno Justus Wabuyabo owacho ni stesen mokwongo idhi gere kaunti ma Siaya, gedo mabende dhi muonyo omenda maromo bilion 500 ka stesen no biro keyo teko stima mar megawatts 1,000 kama moko idhi gere kauntis ma Kilifi kaachiel kod Kwale. Jatend piny Kenya Migosi William Ruto ne orwako gedo makamano, owacho ni chenro no bende biro konyo sekta ma thieth kanyakla kod mano mar pur. Na hii project ni project ya maana sana kwa sababu itawezesha serikali yetu ya Kenya kuzalisha umeme wa kutosha na kuhakikisha kwamba hiyo blackouts ambao tuna experience huku western part of Kenya imeisha, na pia itahakikisha kwamba tutakuwa tumepunguza price ya stima, kwa sababu price ya stima imekuwa juu sana, na hiyo inafanya kwamba wananchi wetu wanaumia na hawezi kufanya maendeleo. Imedo winjo weche mag ohala e Radio Ramogi. Kawatieko weche mag ohala, en piny Kenya kod mano mar China otimo nyasi mar dhialo riwruok magisebedo godo kuom kinde mathoth kamoting'o weche mag somo e kind sectors mamoko. Romo no nokelo kanyakla jodito mawuok e pinje Afrika. Jatend migawo mar somo Julius Migoso Gamba wacho ni chenro ma kamago biro ting'o malo somb rowere ahinya to kokalo weche mag lony mabende biro konyogi e dongo uchumi ma pacho kae. Romo no bende noting'o kituke mamoro ji mabende nobagi gi jopuonjre mawuok e mbalariany ma Nairobi kaachiel kod mago mawuok e tiegruok mamoko. Because of that partnership, we are seeing a lot of progress in students learning and therefore being skilled and getting the best practices across the world. They are now able to compete globally. It's a partnership that we want to continue, and we want to continue progressing. Achievement in this country is in the heart of our industrialization. Mago e weche mag ohala. Nyinga Roda Udhiambo. Mago ne ayanga mag yore ohala pachuka kokalo Radio Ramogi kar chunje. Watch maber kuro chopo manze fomo chope mtake ndo hini ile legit fanta kuro biro nigi pesa machingi pai inigirio marfanda koso pesa usitens to record akasukura file the subani se chono madonze wukti nyaka sato munda tiri girianka kenyalo bedo jaloch mar miliona chiele juma ka funo flavor to mana gifanta ukiwin cash funo flavor mane donze Ramogi FM Kikeralf. Primanyo tiche piny mar Dubai, Bahrain, kata Qatar. Lek mar medo tich gigo ne ochopo kare. Ei Talent Bridge Careers, watudu kod jondik jie tich madongo. Wachiwo sire yor ndikruok e tich kochakre oro kwayo, kiti kama itie, kaachiel kod nyise ka inyalo yudo visa mari. Dari kod keti e ndege. Kik irit, ka okang' mar chopo lek mari kawuono. Iwatol ka tudri kod WhatsApp namba mar 011-633-5256. Lim website ma en www.talentbridge.co.ke kata or email e jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruitment partner, helping people move, grow and thrive. Chudo itimna ka iseyudo tich. Collins Okaka osekelo ni weche manyien. Pod wadito jaod bura mar County Assembly makileleshwa Mheshimiwa Robert Alai kobiro ka to wanachaka mo Kenya kama chato ng'anya kwa Ramungajwang
sa en 1:39 sa 1:39 mar okinyi makawuono. Mana kaka nasego ni oporo ni wach mar pidho yien atemo jiwe ka wach mar pidho yien ni ema temo jiwo ka wach mabende longo kabisa ma okelwa kanyo kod Kenya Forest Service kod Blue Focus. Iluongo ni Africa Champion of Trees ACT Awards. Nitiere gik ma oganda onego beni koro ng'eyo. Maendi gin meche ma bende maino ne oketi weche mag dhialo dhano ji oganda kanyakla kod migepe kuom okenge mag gisebedo ka gitimo mar konyowa rito alwora marwa kokalo kuom wach mar pith mar yien Nyakwara Mgajwang'. Ung'ene piny Kenya na achiel kuom pinje ma oseketo maine weche mag jiwo pith mar yien. En ng'a manyalo donjo e piem makama? Ng'ata ma osebedo ka nie paw juogi mar pidho yien ni weche mag to bunge mekwa, arita mag kuonde ma bende piae, nyalo bedo girube, nyalo bedo ini wuon, nyalo bedo sikul, nyalo bedo kata mana jogweng', kembe mopogore opogore, bede sirikal, jofwambo, ute mag fwambo, jomodich gi weche mag alwora. Mae gima awacho kuomi. Parni chenro mar oro kwayo kendo wacho ni ng'ane taneno ka juogi mar pidho yien ni kuome osebedo kotime juogi mosebedo koyalo injili mosebedo koyalo. Parni oyawe tarik 1 dwe mar 9 higani, orumo tarik 3 giko dwe ni Nyakwara Mgajwang'. Parnia joma ibro piedhi moseketo rang'isi na dier gima ondik kuom gini en gima dier Nyakwara Mgajwang'. Wan kanyo kod categories mopogore opogore, wan kanyo individual awards nitiere. Wabro ng'iyo ni to ng'ama osego okang' maduong' ahinya wach mar jopith mar yien wacho gitimo. Joma osebedo gi rikni mopogore opogore mag konyo rito alwora marwa. Ne joma tindo bende mane bwo higa mar 18 okenge mag gitimo mar wach mar pidho yien. Ne joma ne gwengewa, gweng' ma bende kidhiye tineno kanyo ka jopidho yien gweng' ber, wan kod kategori kanyo. Sikunde mekwa, wan kanyo kod kategori kanyo. Migepe ma bende osebedo ka jiwo wach ni, wan kodu kanyo. Best Community Forest Association CFA mago te bende wan go Nyakwara Mgajwang' kod mamoko mathoth. Wan kanyo kod kidienje mopogore opogore ma bende asewacho go, maino en neno ni oganda ojiwo wach mar pidho yien. Wan kanyo kod NGO Awards bende, Most Trees Grown Award ma bende dhialo kendo puoyo migepe moko mag piny owacho ma osebedo ka jiwo wach makamano bende Nyakwara Mgajwang'. Migepe mag sirikal kod ji giwegi bende wan kanyo kod Special Awards matumo weche mag innovation. Wan kanyo kod Media House Awards kod Journalist Award. Nyakwara Mogi ma en gima ber entiere kod thuoke mopogore opogore kuom mano gimetim dhie mbui igwel mbui ma bende biro mi thuolo mar ng'eyo matut kaka onego beni koro ioro kwayo mari. Dhie mbui ma www.actawards.org www.actawards.org. Okelnwa kanyo kod Kenya Forest Service kanyakla kod Blue Focus kokale nyakalondo mari Maramogi FM kar chuny jaluo. En saa 1:42 mar okinyi masani. Namba na masuduka kidwako kod mbaka Nyakwara Mogi en 0722 299 Maramogi Musenya tema podi Eliud Onyango Wood seme karareo ero kama na yenya ayudo ote mari kama ber ikona kanyo ni maka joma siasa wang'e dongo moro ka wacho ni okamor gima jakom kod jo ODM otimo mar kweyo MCs ma Nairobi kuom thicho okosa kaja mano dong tamo MCA tij margi matimo oversight ajali jarongo wacho kamano. George Third Eye for some daughters of Serbia Women Republic asepidho yien maromo 1,000 plus since 2017. Bende anyalo participate in this competition by nominating myself? Yes, you can. Inyalo gwel mana mbui mawacho no to ise mana donjo kare. Safaricom popote ulipo osemio abedo kod tudruok malach kod wede osiepe kod joma watiyogo kaluwore kod kinde mag offers mag miyowa. Okay, mbosi ugunja ka network chandowa limnua uru gi jo Safaricom. Okay, erokamano ahinya. Maka joma oyawre Newton Ogola, erokamano Newton Ogola, ayudo nondi kama ber. Mesha Kojwang Feregola Wood Kabwoch Malele,
Erokamano ahinya kuom ote mari kaendi in bende. Maramoge? Oyawore Victor Makajuma. Oyawore machiegni. Benson Wili japicha. Benson japicha machiegni. An wach mar Sakaja ni kanyalo we. Mita neno ka MCS oketo weche mapek mokalo. Kaka mage? Weche moromo tero ng'ato dala. Ka drainage odinore Nairobi overflow ka koth ochwe. Yes. Nairobi otemo taka olel lwang'ni biro kelo minyaga ng'enye to kod kolera biro donjo. To jogi obedo assembly komedore gi ketho mamoko. To neno ni kaluwore gi oversight role momiwa kikatiba. Yes. Winyo onego water pach wacho bwina mapema. To jomoko dhi bedo piny to neno na pana. Wakao interest marwa to wawe interest mar jopiny. To giketo muga ni mondo dhi mbele gi tich. Ma en a very big blow ne jogo ombulu man Nairobi. To kendo kae makoro ne dwaro political advisors mondo bi kuom baba. Yes. Mondo nonyise ni baba ae wach ni biye mos. Kauru interest mar jo Nairobi mondo uket mbele kasa kaja tich otamo. Dak no via dala ngomi konye ne kasonko Nairobi rito te kata sonko ni kano temo. Nothichoko kare diere manowe sonko mothichoko jakare nyiso ni joka nong'eyo demokrasi nomiyo jo assembly thuolo mar timo tijgi. Itemo wacho ni assembly otwe gi duond buche mag siasa. Omako mafuanda. Assembly man Nairobi omako mafuanda kendo ok ginyal timo tijgi momigi katiba miyo jo MCS man Nairobi. Yes. Mago dhi dala te ginyiso reme telo ma e yor telo. Kendo an gadier ni assembly almost 98%. Mag MCS man Nairobi dok dala te gi disappoint joma noyiero gi Nairobi seriously VJ. Erokamano ahinya. Joseph Oyugi from Lindi Ward, Nairobi ka wacho ni Makajuma, the party must give direction to its members. Ji ok ong'eyo kaka political parties tiyoga pile ka pile. Tipenja kanyo ni dogol Johnson Arthur Sakaja. Jalupne ma ji ok ong'eyo ni bedo rito Nairobi. Ji nyaka som siasa namba ndege isomo gi malo. Ok airport kupiyo. Erokamano ahinya. Josiah Alaka kawuok Lakisama, Nairobi. Makajuma, Sakaja is a letdown to jo Nairobi ka. Truth be told, nothing is going on. Mana Madishicha bende nyocha winjo ka MCA Makileleshwa nigo gi wach. Ang' ipenj na goni to audit negitimo magiyudo duoko nade. Okay? Victor, tabu ma Nairobi and the owners of capital ma for over long period of time osebedo ka gombo ni gini magi control Nairobi. Dong ung'egi? Ano ka ng'egi kipim na jatenda yawa. Ni jogi emanyo jakom gi Ruto go kwano ni gini ne nyalo dhi posore e lwetgi to gi siasa marwa munyorocha ne nyalo dhi duopi gi wiye malo. We are not ready for any instability in the city waol. Erokamano ahinya. Mheshimiwa Robert Alayo useyuoro kanya kwa Ramogajwang usechwake to na penjo ni e piny luo masani weche mag accountability bende nyapndi. Be MCs mekwa makalo bende nyalo timo gima jo Nairobi ni notimo kata mana buogo matin. Mheshimiwa oyawore. Oyawore ahinya. Erokamano vioje. Ichiwo maber. Achiwo maber ndalo mang'eny. Ichiwo gi lweny manade. Ano koni 98% dhi dala. Benson Owilo wacho ni 98% mag 124. Nyaka dhi dala. To gini gimanyocha campaign manyocha wango. Nyocha manyo signatures 100. Yes. Mar golo Arthur Johnson Sakaja. Kendo initiative ni okapano setho. Nikech ker men wuon piny nowacho ni gima timore adwa bedo gi conversation kodu. Yes. Nikech gima osetimore Nairobi ni okapani jok moyier nyalo ywaka ni samoro ji wacho ni giywak e yo marach. To amba winjo ywak moa kuom jopiny. Koro adwa ng'iyo ni ang'awa nyalo timo mondo wa rectify the situation. Okay. Koro korwa baba no nyiso Sakaja ni en gi 1 month. Kor ker William Ruto no nyise ni en gi 2 months, 60 days.
gine no kobete meeting achiel. Yes. Koro samoro ne onge synchronization. Baba no miye time matin moloyo. Ma baba wacho ni this is the last time mobet piny gi MCAs gi leaders ma Nairobi mondo giwach Nairobi. Taparo ni gima ne ji owacho mang'eny en ni gik moko ok dhi maber. Weche mag health ywak ng'eny. You know the basics mag Nairobi. And ingeni Sakaja en ng'ati. Nodonjo ka en governor, nodonjo governor ka en jahigni 37. Yes. 37 en ng'at matin kabisa. And governor ma Nairobi a president mar Kenya in a way. The only highest ranking politician after governor of Nairobi in the political capital more control is probably the president. Yes. It is not the other governors. In Nairobi, duong moloyo the bottom 30 counties combined. Koro king'iyo hierarchy. Baso gi kaka capital city obet. Capital city en mana kama wantie. Constituency ma wantie sanen. And Dagoretti North. Yes. The same word ma wantie ma Royal Media bentie Ramogintie ni. To iyudo ni capital city ka ke wuotho. To jalopne nitie bathe kod governor mane. Governor Beni bathe. Kata ko receive international dignitaries. Airport, governor nitie kanyo. Kuro, governor is just a heartbeat away from the presidency. Nairobi chuny Kenya. Nairobi chuny Kenya. Makaraje Washington DC wacho ni Nairobi wacho kama. Give me reference to Kenya gi Nairobi. Taparo ni en gima rach ahinya design mar politics marwa. Nine wakawo governor ma Nairobi. Gigimo control ni. Gigima dwarore ni strategies madwaro no bed in place mondo lok ngima mar ji. Kech demand mag jo Nairobi ok chal gi demand ma jo Mombasa kata Kisumu. Yes. It's very unique. Kech Nairobi ji ng'eny. But the infrastructure bopogore. Yes. Iyudo in Nairobi sani kata mana skunde. 70 to 80% of the schooling and private. And very unfortunate situation. Koro aparo ni gima ber kabisa ma nyo wachno ni wabed kikwa tamre choko signatures. Wachok signatures. The maximum amount of time we review and 60 days. Lakini kawuono aparo romo ker romo gi governor gi speaker gi jotend assembly. Tomorrow oromo gi the whole assembly. Mondo ji onyise pache. Baso wabed gi framework mwadhi tiyogo. Baso wabed gi timelines. Ni ino negi deliver ma. One in the meantime. Kawache ni impeachment ni not amo assembly kacha. Odo impeach mbele jopiny. Impeachment wadhi timo mbele jopiny. Mondo kik wabed gi charges ma wapando. Kuro impeachment ni wadhi yawa session gi media. We lay down the charges. What are the charges? Charges mokwongo gen ubadhilifu, yani misappropriation. Otio marach gi pes jopiny. Iyudo ka allocation motio mar kaka gimilo reddition accounting. It's a very nice initiative. Nyithindo nego chiem. Food for school. Yani skunde mang'eny kata mana Nairobi ka. Nyithindo dhi school get gi chiemo. Sani ji wacho ni ni Kibaki no introduce free primary education. Madier no introduce. Lakini ka nyathi ochieme ot. Kata teko mar dhi school tame. Koro kinyiso nyathi no dhi yudo chiemo school. Kata samoro ochiemo mowene nyithindgi manoriyo kech dala ka hot ka. Moternegi. So it's a very nice initiative. Lakini chik mar Kenya oko depend on the benevolence. Ber jatich sirikal. Chik mar Kenya ni nyakilo chik. Majority have their way, but the law has to be followed. Okni minority have their say. Itemo wachini we don't have any law maguro wach mar dish in accounting. Onge framework. Onge framework mar dish in accounting. That is a national government function. Why is it operating? School feeding program is a national government program. Yes. Wase temo nyise ni governor. To tamore basari wa ntie check ma regulate. Yes. Basari allocation madwarore in Nairobi County is around just 320 million a year. 320 million, lakini okaw 1.2 billion. Okete gima okinyal baso gima jok ma operate dish in accounting ni, it's a private company. It's a private, they call themselves NGO. So beyond dish in accounting, bokaneno gimoro something else magit him. So en gima it's a private entity. Okunyal audit kaka assembly because it's a private entity. Yes. Even the auditor general does not have control over it. Does not, unless we ask for special audits. You don't know today. Kechingini chik ma sirikal dwaro kara procurement. Yes. Chiemo go yudo kany. Not only for accountability,
but also accountability ni chiemo ni akanye. Suppliers gin mage. Suppliers en ngade. Tendering process otim nade. Chiemo gi begin ma to king'iyo growth mar nyathi. Angom government nigi vision mare health wise. Nutrition level. What is the content of this food? What is the nutrition level? Ni gik ma ji ng'iyo mang'eny. Wewe kata pesa malal ka. Kata mana teko mar nyathi, growth, retardation, ang'o. Nitie gik mang'eny ma sirikal ng'iyo kuom feeding nyithindo. Ngini wacho noga ni yot ahinya mondo poison the human being through food. It's very easy. So en gima ok wanyal weyo ni ng'ata ng'ata ni waparo ni ngech Sakaja buonjo mang'eny ni koro magi manyaka wawene aweya ni za Kenya sirikal ok ti kamano. So runaway corruption gi mismanagement. Mismanagement of baso gik mang'eny otimo ko involve assembly. Nitie gimo chako kaka Woodley. Mogo ute piny Woodley. Ogero ka. It's a PPP. Public private partnership program. Yes, o partner gi private company. Omiyo gi puodho, gi gero, baso jok mane nigi ute go imiyo ute then modonge uso. But gimora mora mitimo ka has to pass through assembly. Don't invite CEC in charge of fiscal planning. No, but before even get to the invitation, kapogi chako gini. Yes. The assembly has to approve. The relevant committee. You pass it in the cabinet as a resolution, then you bring it to the assembly. You watch any assembly vote on this. Okay. Is it to go on? Because the same thing nagichako ge Pangani. Yes. Yes. To okwamo nyaka sani. Because negimiyo ngachacha puodho ni gere ute moko county cow moko ibo uso. Yes. Yeah? Mondi recover pesani. So the developer comes with the money. The county gives land. Developer onge pesa. Kuro jogi sani okaw title deed mar puoth sirikal. Gidhi giboro go loan. Kuro wapenjo ni developer chacha en gima nokelo en ang'o? PPP ni. Nikech structure mar PPP ni ng'ani biro gi resources meke pesa ne. Obiro gi pesa ne. Uno chiwo land. Mami land no iti ok ni land idhi boro go loan. Pesa en mari. Koro pesa ni emidhi koni atiyo gi pesa makama adhi uso gigiwa adhi yudo profit machal kama. To ng'ani chakawo title deed mar Pangani no. Ochako dhi oboro go loan. To penjo ni to koro ok involved assembly again. And we went to court and that thing was found to be illegal. Yes. Because at the assembly level iparo no intimidate mo compromise jite mo nyise ni this thing has to go through a participation level and the court ruled ni okay constitution ma KCB no duoko title deed. You see, the same thing ndalo moko bigi moro wuok ni Jivanji Gardens winjo gi the CEO mar has they did those things. It is very unfortunate makiwinjo it is not Jivanji Gardens by the okay Jivanji ni and Jivanji mantie Ngara. There's a piece of land there which used to be owned by the Jivanji. Yes. Jivanji used to be resided in Muindi mane lo ni Jivanji which had a lot of influence there. Koro gimo timogi iyudo governor or respect law. Ti yudo ka to kata mana decency mar tiyo ne jopiny. Yes. Yudo ni en Shakahola create a new center of power. Sani nitie kamoro Riverside ka Kileleshwa ka miluongo ni Shakahola. Iluongo ni Shakahola kanyo ji dhi e kichinjio. Iluongo ni ji kidhi jok michinjo koro gipenji. To gima timore kanyo en ni kidhi kanyo tiyudo ni all the CECs are important. There are very few, 2 3. All the chief officers of Chop City Hall. There's a new center of power. City Hall offices are free, but government has its gazetted offices. The office location of our governor Nairobi. The office is why do you go to a private office? Ka wuono ka an MCA adhi na dhi timo oversight kuchocho. Ti yao na guok okaya e dot. Don't want trespass. Trespass. What's a private property? So why is the governor in a private property 24/7? Uchigo samoro kata 3-4 months ko konyono City Hall. Yeah, konyono City Hall. Ingini gude sumbi ne wagoyo ka wanoko. But if you go back to the county, onge ng'at manotiyo mabet monotemo molo gude sumbi. Ne wagoyo nde. Lakini koketo processes, systems, gi procedures, and somebody
kiwuoyo gi employees sani to giwacho ni hapa umejua tumekuwa na governors watano. Tumekuwa na governor Kidero, tumekuwa na governor Sonko, tumekuwa na governor former speaker, tumekuwa na Kananu, na saizi tuko na Sakaja. Na probably wengine watasema tulikuwa na 6. Because NMS pia walikuwa governor kivyao. To giwacho ni kuom jogo te onge ng'ano temo keto processes and respect employees, MCAs, suppliers, contractors, maloyo Wuod Asumbi. No temo. Kechinen corporate manager. Nairobi needs a corporate. Wuod Asumbi no yudo employees ka gina 14,000. Mag defunct local authorities. No reduce, no riembo ji 3,000. Modong 11,000. Mochako employee ji 3,000. To kanyo ne ji lose pesa. There was no pending bill mineno gi sani. Once anyone pending bill for 123, 130 billion. 120 to 130 billion out of the 140 billion owed by county authorities. Iyudo ni Nairobi nigi 120 billion worth pending bills. To pending bill mang'eny jobiro ndalo NMS. That mess mar bang Sonko to Kananu to NMS to speaker. Koro jine it was a messy affair. Basi ngene NMS was even funded by national government. Iyudo ni gin funded to koni begicha giweyo pending bill. Koro penjo ni pesa gin hodhe kanya. To lakini koro king'iyo maber in all fairness. Wane wager gi Wuod Asumbi malich ma we would not forgive him. But if you go to those books and I think the history was very unfortunate. History nok ni kore ahinya. Ni nen first devolution governor. Koro structures was you know understand. Yes. O compete against himself. You know you are judging him. Ni jingie compare kode. Onge ngane ngiyo ni ngane no perform kama indo kori timo kama itimo marach. Mage yuak maun kaka MCAs. Mage yuak magwa. Okay. Kendo yuak magwa gi waseng'iyo makoni waseng'iyo gi omiyo nodwari governor wuogi. Ngini samoro yuak inyalo bedogo. Tiwacho ni ki replace to ang'adhi timore. Makimana kanyo. Ki replace ang'o dhi timore. Ero kamano. En saa 2:01 Collins Okaka kod weche manyien e machuok. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Weche manyien e machuok gi Collins Okaka. Kamara mara mintinye kono mga juanga rwakini machiegni magi moko kuom weche ma ikoni e yono madimba kochopo saa 3 e wang'e ka thoth gi gin mago matuch kowuok e kor gwenge ka arango weche mag arita ne jatend migawo mar arita maiye Kipchumba Murkomen odiochieng' ma kawuono geno ni dhi timo limbe e kaunti ma Busia mar arango weche mag arita chutho to e tong' mar piny Kenya kod Uganda mar neno ni weche mag arita oridi e kind pinje ariyogo. Kopogore kod mano bende jodak e kaunti ma Nairobi pod medo golo pachgi ewi ng'ukruok mar paro manyo nitiere mar thicho Okoya Peace. Gavana mar kaunti ma Nairobi Mano Johnson Arthur Sakaja ma bende koro nyo tonye dakika mogik bang' MCAs nyo wito oko paro ma kamano. Kopogore kod mano bende obro kelo ni weche motendo kod mago mag somo ma bende nyaka sani sikunde mathoth e pacho kae ndigo kalo kuom jotend sikunde go ywak ni podoka giyudo omenda masiro somb jopuonjre kata doko ne sirikal nyocha ne osingo mar chwalo omenda makamano ka ochopo giko juma mokalo chien. Magi kod mamoko mathoth watudre koromo saa 3 wang'e kadugo kod weche gi e yono ma dimba ka thoth gi gin mago motuch kowuok e kor gwenge mopogore opogore. Mago ne weche manyien e yo machuok gi Collins Okaka. Collins chalga gima ibro keto raida kanyo ni MCA makilele shwa ward owacho ni push mar golo governor pod ngima. Poko to? Poko to. Chunye pod gudo. Ete ga chunye pod gudo ngama pod kete ICU. Ine ICU. Okay. Iwacho ni Nyasaye ni kod. Mheshimiwa kogole to ang'o matimore? Aparo ni gima penjo maber ma dewa penjere ni koko gole tang'ade timbre. Okay. Koko gole aparo ni Nairobi ok dhi yudo kony nikech gima natemo nyisi en ni wase review gima dewa tim maber and kata speaker stay ngini Governor Sakaja
biro kaka governor manyien, the third elected governor directly by the people. Yes. But the fifth governor in the Nairobi county. To gima ne waneno kacha ngech ne wabet piny forum mane wantiere ngech ji nopogore po Kenya. Kwanza noromo gi Ker, to wan ne waromo gi kaka jo Azimio ne waromo gi Baba Raila Amolo Odinga gi kod Fred Kumo, yes, kod other leaders like George Aladwa mane MCAs ne kasani ok morgo. Okay. Ngech kaka no wuoyo kodwa. To ne gidao nuko so ngeni ngat mobiro elected directly by the people kidwa no tine jo piny to ko intimidate. Okay. Kech ka VOJ kawuono oyier gi jo piny nyaka miye respect ni nitie nyaka professors modhi ogone kura. Nitie nyaka wasomi moko ma to nitie kata mata ng'at moro mathagore mabe dwaro kony mogone kura. Ka disrespect VOJ ta disrespect nyaka ng'at mano elect. Koro ko wacho gimoro ma an okati kode iye kuno nyaka koni ngani wacho gimoro we amiye benefit of doubt ngani nti gimoro mo wacho kama we have to consider it. To kibire meeting ti wacho ni ko ku save Sakaja to ko dhi miu certificate. Obiro gi closed mind. Obiro gi closed mind, intimidation, gi threats ma ngini ko wuoyo nyiso ni jakompo ko wuoyo. Ene jakom mar ODM Nairobi. Tanyiso ni mai siasa machon. Ok ene jakom mar board mar yiero. Ok ene mar board mar yiero. Koro language eno ok ber, lakini wa review gimoro mama Sakaja osetimo mwabet kode piny. The first meeting mane wabedogo wanyisi ni governor mondo itim maber nyaka wang'e ni revenue dhi yudore nade. Kech mondo Nairobi nitie gi unique position ni Nairobi counties ma Kenya ka te Nairobi nigi own source maber. Yes. Tiyo ka sani Nairobi struggle masa moro kata uma beidwa kale. Kiambu lao Nairobi. Kiambu okonya compete go. Nairobi is trailing Kiambu. Apenji Kiambu cha kata Kajiado. Ni Kajiado chala Nairobi. Nairobi zani compete Homa Bay. Ma iwinjo ni Gladys Wanga dabu ipenye ni hapo Nairobi ni Nairobi cha inyalo chiyo to ngato nyisi ni ani kabuno ne wa collect 3 million. How kata ki wuotho kar VOJ wuotho gi book kai wacho ni kabuno miya likizo mar one man parking kende parking wuotho ndika kama idhiro ni averagely parking kendo ne gobini yudo 100 million per day odiochieng' achiel ok odiochieng' ariyo tiro ni jomoko collect pesa industrial area. Ngini industrial area ka trailer park ten 4,000. Trailer achiel park 4,000 shilling. Ok moko mo chulo 200 gi. Hapana. Trailer achiel park en 4,000. Industrial area go dhi pocket ngato. Kidhi kacha kata kawuono wuoga gi receipt book. Te dhi kata gi phone app ni. Kin gi app mar Nairobi County, Nairobi Revenue Authority. Yes. Kidhi kanyo iwuotho ngara kanyo king'iyo nembni mtokni go kitemo chulo to yiene ne chul nyiso ni ne poko chule. That system will not allow you to pay kana osechule. Kidhi ngara kacha chabe winti kama matatu park stage mar matatu go nego be ni chulo pesa ma to ki ing'iyo kama tikoni ang'atimore ere kaka ng'ato nyalo wuok to wacho ni 3 million. Waneno ni saving Governor ni mondi ti nyiswa ni revenue no dhi yudo nani. Governor no wuok kotetni chalo ka gimo seng'e kaka gino dhi timore to tet no nyisowa ni Robert keep uru to the assembly anabo keep to the executive. To ako ni ng'ani botiyo nade. From then on nasi nyiso jogi ni ng'ani oka trust. Kano biro go addition account anyiso ni under which framework. Framework mane kano biro go. Kidhi kana ngech na ndalo ngeno kadonjo immediately no keta e park. Yes, moguli e park. Na okita e park kora park ka every time mane jogo biro tingi revenue. Gimoro molando kana nyaka no se collect the highest amount revenue. Let me tell you for a fact. Ni onge proof ni Governor Sakaja se collect more than 9 billion. Onge ingi gimara we kana ka pok peje ni pesa no dhi kanye. Governor dhi TV to wacho no collect 13.5 billion. 9 billion poko kalo nyaka nini. The highest amount of revenue mane Nairobi no collect ndalo Evans Kidero 12.5 billion. Ndalo mane Kidero governor nyaka sani KRA revenue ne ose grow close to 3.8 times.
4 times gima ang'o mar Nairobi cha stagnant revenue streams maniketo chonka gima masani is almost 1/10 of what Kidero was using. Koro driver mar county marach